Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kiudo gimore belli, to mano kariano. Gikomba gokinyi, safaro sa yawa. Wala mino chienga tano ramojonya. Kitumbe mowa kelonu, otenore endhadhu magi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyo gi mich. Buch Jopin. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penyo mip ni godo no mar senator. Teacher Dek ka Teacher Dek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek Otieno, mane Ramogi TV, kik bai. Warome chenro mar tedo gi chiemo to mana kaka ineno gisani wasechopo achiel kachiel e chenro mar tedo gi chiemo kendo machiegni ahinya okinyi makawuono ka okinyi makawuono ada tedo achiel kachiel gi jatedo mabende antiere godo kae miluongo ni Chef Bob. Odanyisowa ni to en ang'o ma odwa ikonwa okinyi makawuono, bende oselieko naka ni wadwa tedo chiemo ma ichamo gokinyi kachiel kod chiemo no mabende inyalo chamo kanyo mano mar migago. Kang'iyo mesa aneno ka ochan gik mopogore opogore, wantiere kod olemo kanyo, wantiere kod gigo modwa tedo kaka chiemb migago kachiel kod gigo mabende wadwa tedo kaka chiemb okinyi. Kaka pile wapuonjore mar mondo mi ibed kod ng'eyo kata imed lony mari e sekta mar tedo. Kaka Chef Bob mantiere godo kayo nyisa ni entiere kod higni 11 sani kosebedo kotedo. Kata kama nangi ng'wono okinyi makawuono mar ni angwa kik iye matin, okangwa wuo kod dholuo duto, tangwa kik iye matin, angwa soe Kiswahili moro iye kacha, tekneni ipunjori tedo eyo makare. Karibu sana asubuhi ya leo, unaweza tueleza, nimesema tu jina lako moja, nimesema unaitwa Chef Bob. Yep. Mtu anaweza jiuliza wewe uko na jina moja tu hivyo ama kuna jina lingine pia? Lakini sasa hiyo chef ina present jina. Chef ni jina alafu Bob. Sasa iko sawa hivyo. Sasa iko sawa tu hivyo. Una prefer ukiitwa hivyo. Yeah. Leo umetuandalia nini ambao unataka kutupikia, tukianza na breakfast alafu lunch pia? So for breakfast leo tunapika Spanish omelette. Tutakuwa na beef sausage na fried eggs. Deep fried eggs. Deep fried eggs. Yeah. Tofauti gani iko kati ya Spanish omelette na deep fried eggs? Hii itakuwa deep fried but itakuwa coated na bread crumbs. Tunaweza anza tu kufanya kwa sababu tunafunza wale ambao wanatuona kule nyumbani na pia tunapika. Ndio. Tunaanza na kufanya nini? So kitu ya kwanza taanza na kunawa mkono. Yep. Lazima ile wakati ambao unapika ukue umeosha mkono vizuri. Yeah, make sure tunaweza tumia lemon mostly. Unanawa mkono vizuri kwanza. Yep. Make sure unakucha. Yeah. Kama itakuwa ngumu kwako unaweza tumia glove. Yeah. Sasa leo umeamua wewe unanawa na maji ya ndimu. Maji ya ndimu. Yeah. Ndio kwa Ramogi kaka pile kicha kutedo to bera kiketo ler mbele maana kaka kineno Chef Bob ka poko chako mulo gimora mora ochako kod luoko lwete manyiso ni adiera entiere kod lonye sekta mar tedo kendo nyako ne ni oketo ler kinde duto e kindego motedo. Utaanza na kupika nini sasa? Omelette. Tutagonga mayai. Tutatumia tu mayai mawili tu. Yeah.
Hiyo ni Spanish omelette. Spanish omelette. Sasa nategemea unataka kiwango gani. But kwa sasa tutatumia tu mayai mawili tu. Sasa Spanish kuna mambo yake. Hapa tuko na pilipili. Hapa tuko na red pepper, yellow pepper, green pepper ama sweet pepper. Tuko na skin tomato, coriander leaves, red onion. Hapa tuko na ketchup, mayonnaise. Hiyo ndio itatumika ku make Spanish omelette. Hizo ni viungo tunatumia. Yeah. Najua watu wengine wanaweza kuwa wanajiuliza red pepper hizo ambazo umeita zote ati ni nini. Watu wamezoea kuziita kama pilipili hoho. Pilipili hoho tuko na hiyo ya red, tuko na ya yellow, green na skin tomato. Skin tomato ni skin tomato ajama inalingana na jinsi ambavyo umekata. Usikate yote, unakata tu just ngozi peke yake. And then hiyo ndio utakata cubes. Yeah. And then tutakuwa na sea salt, tutatumia sea salt to taste, yeah. Just to taste. Kidogo tu. Unaweka chumvi kidogo. Haya, tutaanza na red pepper. Kijiko kimoja. Yellow pepper ni option. Unaweza skip kama unaweza itumia, but green inafaa kuwa mostly. Umeweka vijiko viwili. Hii ni teaspoon. Teaspoon. Yeah. Na tomato. Dania. Yeah, dania. Watu wengine wanaita dania, watu wengine wanaita coriander. Wengine wanaita dania, wengine wanaita dania. Dania. Haya, na red onion. And then Spanish omelette lazima ikuwe na pilipili. Yeah. Hiyo ndio tofauti. Na kama wewe ni mtu ambaye upendi pilipili, ni lazima si lazima. Si lazima. Unaweza tumia cayenne, whichever. Unatia pilipili kidogo. Yeah. So tutawasha moto wetu. Make sure mostly unatumia non-stick pan kwa sababu itakudisappoint. Yeah. Anya kwa Ramogi maana kineno kinyima kawuono wachako kod tedo chiemo kinyima waluongo kanyo ni Spanish omelette. Spanish omelette maana kaka kiseneno watedo en tong' lure ni dwa tedo tong' adi kata kamano kinyima kawuono watiyo mana kod tong' ariyo ikete gik moko mihero kanyo mago mabedi luongo kanyo ni bell pepper kata kamano jomoko luonge ni pilipili hoho. Inyalo tiyo gi mano makwar, inyalo tiyo kod mano maratong' kata itiyo kod mano ma green. Dwaro en mari mar mondo mi itede kaka idwaro. Nimeona ushajichanganyisha vizuri. Ndio. So naeka mafuta kidogo tu, non-stick itaki mafuta mingi. Kidogo tu. Na moto ikuwe ya chini, low heat. Alafu naitia hapo vizuri. Yeah. Nawe kama Chef Bobo, mtu anaweza kuwa anajiuliza ulianza kupika vipi? Ulijuaje wewe unataka kuwa mpishi wakati ambapo ulikuwa unatoka kuwa mtoto mdogo unakuwa mtu? I think nilivutiwa na mamangu mwanzo. Mamangu alikuwa mpishi. Hapo ndiye ilianzia. Ilikuwa a long journey. But nikajituma, nikaenda shule, nikaongezea ujuzi. Sasa mpaka saa hizi. Ukisema ilikuwa long journey kivipi? Yani from the scratch. Sisi hatunajua tukuwa na wasichana kwetu. Sisi tulikuwa tu boys. Sisi ndio tunapika, tunaendea kuni, yani kila kitu. Nini mlikuwa mnafanya kila kitu? Spanish omelette yetu vile ulisema tunatumia non-stick, naona hata ija kuamilia kwenye sufuria. Haiwezi kwama. So lazima ikuwe na cheza tu hivyo. Tunafaa kuiacha iive kwa muda wa dakika ngapi ndio zile vitu ambavyo umetia hapo zote ziive vizuri? Ina depend kwa maana nataka yenye imeiva na yenye haijaiva. So unaweza chukua minimum 2 minutes. Iko sawa. Ukishaipindua tu iko sawa. So tukiendelea na hiyo tuko na boiled eggs hizi hapo. Hizo ni mayai ambayo ulisha boil. Yeah. Sasa hizi tunatoa ngozi. Ulisema tunapika Spanish omelette na deep fried eggs. Sasa hiyo ndio tofauti. Yeah. Sasa hii tunaipindua tu hivi. Deep fried eggs zetu ulisha boil mayai vizuri. Isha boiliwa. Kisha unafanya nini? Una peel ngozi vizuri. Yeah. And then unaikata, unatoa yolk.
Sasa yoke itatumika kumake hiyo sauce yake sasa. Kila siku naambia watazamaji wetu kupika ni tofauti. Najua watu wanaweza kuwa wanajiuliza na So leo hii mafuta, deep fried eggs itakuwaje? Hiyo ni mafuta yetu tumeweka. Itaweka beef sausage, sorry. Pia na ianze na low heat. Sasa hii iko sawa. Mayai yetu iko sawa. Iko sawa. Anyakwara mugejo manaka kineno Spanish omelette mabende ne watedo okinyi makavuno manaka kineno kanyo oseikore eyo makare onyisa kaini sama itede onego bedni tede mana kum thuolo mar dakika 2 kende tadiera okaw mana dakika 2 kende kendo king'iye kacha sura neneno mamit ahinya kaluwore ni gigo duto mabende oket kacha gineno kendo en gino manyalo miyo ni mi kata ndadhu mar chiemo kata kapok ichako. Hivyo naona sasa iko sawa, sausage yetu pia inaiva. Naona umepasua mayai moja hapo. Sasa hii ni ya kukot hiyo deep fried. Ya kukot deep fried egg. Yeah. Ulisema inaitwa deep fried. Deep fried. Egg. Sasa unatoa yolk, wezi yake ikuwa na yolk. Mbona uweki na yolk? Ukiweka na yolk italipuka, itakuwa bomu. So unatia pale mayai moja ama inalingana na kiwango ambacho mtu anataka kupika? Yeah. Naitoa vizuri. Sasa hii ndio utaweka kwa mayai mengine haya. Hiyo mayai ambayo umeshapasua ukapiga piga. Sausage pia naona ikiendelea kuiva vizuri. Sausage pia inapikwa under low heat. Under low heat. Yeah. Starting under low heat. Sasa hii tunaitoa. Tunaidip hapo. Unaweka kwa breadcrumb. Breadcrumbs mtu kama hana, unaweza, kuna any other option mtu anaweza tumia ama lazima tu upate breadcrumbs? But unaweza tumia bread. Unaikausha and then unaitumia. Ile mkate ya kawaida tu. Mkate ya kawaida. Naweka tu kwa pani inakauka vizuri. Alafu unaitia hivyo. Sasa unaweza ifinya ama unaisiaga na naitwaje kinu. Mota, yeah. Hiyo pia wakati unapika inalingana unapika kiwango kama ngapi? Sasa tutasafisha mkono tena. Anyakora mugejo manaka kineno wadhi mbele kod tedo chiembo okinyi odiochieng' makawuono kabende watedo kae mano Spanish omelette manyaka sani wasetedo yo makare watede kod sausages kachiel kod tong' mabende wanyalo wacho kanyo ne deep fried egg. Mana ni tong' makamano kitedo to ikuongi boko tong' mondi kiseboke yo makare eka koro ineno kaka ilose, igolo yok ne mano nyai tong' chaka ito kisegole ikete tong' moro misegoyo kumoro kata nisetoyo kumoro kaito ikete breadcrumbs kaito ikete mach mari. Mana ni okikete mach mang'eny ahinya, ikete mana mach mani piny. Zinafaa kuwa zinaiva kwa dakika ngapi? Sote minimum dakika 2. Hizi pita dakika maximum kama 5. Na depend na moto umeweka. So hapo tutamix hizo. Sasa hii yok nao bado iko na kazi. Hii yok shaibonda hivyo. Unaibonda tu hivi. Utachukua mayonnaise. Just like 2 teaspoon. Tunajua mimi nishazoea. Unajua ile kiwango ambayo unaweka. Yeah. Una mix. Yes. You can add some lemon juice. Mtu anaweza kuwa anajiuliza sasa hii tunatengeneza nini? Yolk sauce. Yolk sauce. Yeah. And then after hapo, okay, ketchup pia ni optional. Si lazima. Mix vizuri. But ina depend pia na kiwango nataka. So hii just natengeneza ya portion moja tu. Mtu anaweza kuwa pia ni hii yolk sauce ambayo unatengeneza iko na manufaa gani ambapo mtu atapata ingawa ameikula wakati ushaitengeneza? Okay, hiyo inakusaidia kama kujenga mwili, build the body. Hiyo tu ndio inakusaidia nayo. Na mtoto mostly kumjenga mwili kama kupata madini kama iron,
protein, inamsaidia sana. Lakini sasa iko na lemon, unajua lemon nayo inakata. So hii mosi ni kwa watu wazima. Mtoto sila uwezi mwekea lemon. Mtoto utamwekea tu mayonnaise na hiyo yolk peke yake. Yeah. Ndio ilete hiyo manufaa mzuri kwenye mwili. So hizo zikiendelea tutatengeneza garnishing. Garnishing, najua nyinyi kama wapishi mara mingi mko na style yenu ya kufanya garnishing. Yeah. Huu unaifanya vipi? Hii nitatumia tomato, nitatengeneza tomato rose flour. Tomato rose flour. Tomato rose flour. Yeah. Sasa na peel nyanya. Toa tu ngozi peke yake. Unaipeel vizuri. Nanya kwa Ramogi manaka kineno okinyi makawuono tedo dhi nyime nyaka sani ageno ni isekwanya achiel ariyo adek moko mag kit chiemo mokinyi ma bende inyalo tedo kalore ni kaka pile ok ber ka ichiew pile pile gokinyi to ponono ing'iyo mana ni madho mana chai gi mkati kende kata chai gi mandas, inyalo loso iye matin mar mondo mi icham gino mopogore. Mane momiyo okinyi makawuono wapuonji tedo gino mopogore mabenda tedo kae kod jatedo Bob. Hivyo sasa ziko tayari? Hizi ziko tayari. Just tutaziweka aside. Tumalize kutengeneza garnishing and then to serve. Na hii sauce yetu ambayo ulikuwa unatengeneza hivyo pia imetosha hivyo ama kuna kitu ambayo tunafaa kuongeza tena? Unaweza ongeza hii. Hii ni ketchup but ni option. Hiyo si lazima. Sasa ikiwa hivi iko sawa. Ikiwa hivi iko sawa. Sasa ukitaka ikuwe sweet sauce, sasa itabidi uweke hii itakuwa sweet. Sasa iko bitter kidogo, either bitter. Ya kidogo tu juu ya lemon. But ukitaka ikuwe sweet unaweza add ketchup. Na ulikuwa unaniambia wakati ambapo ulikuwa unakuwa ama ulikuwa unatoka kwa mdongo ukikuwa mtu mzima, ulisema ulijifunza kupika kutoka kwa mamako kisha ukaenda shule. Ulienda shule gani na ukatrain kukuwa mpishi kwa muda wa miaka ama miezi ngapi? Wakati wetu mimi nilitumia almost, so njoo nilikuwa nafanya part time. Tumia 3 years but nilifanyia YMCA iko Kampala. Na linaitwa Wandegea. Kama ushaisikia sehemu za huko. Huko ndio nilifanyia my certificate. Nika graduate. It was 2010. Hii ulisema unatengeneza garnishing inaitwa tomato rose flour. Yeah. Unatumia ngozi ya nyanya. Yeah. Na nyanya yenyewe nimeona hata nyanya ambazo umetumia si zile ambazo zimeiva sana. Yeah, ifai kuwa imeiva sana na bado hiyo nyanya itatumika tu. Hii ndio ile ambapo ukipelekea mtu pale mezani anaanza na kukula sura ya chakula hata before aanze kuikula. Nyakona Mugejongo kineno kaka kit lony mag tedo pogore kawunero waloso nyaka tomato rose flour. Kena lunge nen flour molos gi pot nyanya kata kamano jatedo ka jatedo nitiere kod rieko mare mabende obedo godo e kinde ma otedo. Unazitengeneza vizuri, zina rose flour wenyewe na kila wakati mtu anaweza kuwa anajiuliza wewe kama chef Bob, najua mpishi kutoka mpishi moja kwenda mpishi mwingine kila mtu anakuanga na something unique. True. About them. Wewe kama chef Bob unaweza tuambia ni nini ambayo inakutenganisha na wapishi wengine? Ami nafanya unakuwa na tofauti na wapishi wengine. Tofauti inakuanga skill, experience na respect. Huwezi fanya hii kazi bila respect, skill na experience pia. Sababu hata unaweza kuwa umetoka shule leo but huna experience, so huwezi ukaifanya. So itabidi utafute mahali kwanza upate experience. Ndio you can join us. But tofauti kwa upisha kuna you can learn anytime. So hakuna different kubwa sana. Ni kile ambacho unajifunza kila wakati. Yeah. Hata ingawapo leo unatupikia breakfast na lunch ambayo ulisema tutapika baadaye. Ni nini ambacho unapenda kupika sana wewe kama mpishi? Kenye napenda kupika. Mi in fact my passion, mimi kila kitu napenda kupika. Labda kwa upande wa ungeniuliza nini napenda kula, hapo ingekuwa tofauti. Nyakora Mugejongo maana kaka kinene donge kaka pilagi sini kichako chiemo to
en kaka uketni chiemo ne san mondi ema kuongo mimo loma kata kapok ibilo chiemo. Mana kaka ineno tomato rose flower, ni rose flower. Yeah. Tomato rose flower marwa mabende ni loso ka neno ka oselose maber en mokuongo mi kata appetite kapok ichako kata bilo kichiemo mabende oketni kanyo. Naona inavutia hata before hata mtu aanze hata kukula. Ndio. Sasa hii sauce tutachukua tuweka hapa. Sasa tunarusha tu, unaiweka tu vizuri. Unaitia vizuri. Hii ndiyo nakula sasa hizi mayai. Unaweza yeka hiyo mayai, unaweza ipindua uweke juu ama utumie hivyo sasa. So kuna mnataki ichanganywe, that's why unaweka kando. Sasa hii hiyo pia kuna jinsi ambavyo unaiweka. Yeah. Ina unaikunja. Unaweza ikata mara moja ama into pieces. So ina depend na mtu vile anataka. So leo unataka kuikata aje? Mara moja tu. Breakfast yetu iko tayari. Yeah. Nyakora mugejo mana kakineno wangisi ni watedo chiemo marokinyi na chakula kama hiki. Boba, unaweza kuwa unaikula na nini? Unaiteremsha na nini? Mtu anaweza shangaa, tutaikunywa na nini? Ni breakfast, unaweza iteremsha na nini? So tuko na option. Chino uko na chai, uko na tea masala, black tea, white tea, black coffee. Ni kupenda kwa mtu. Yeah. Na maji pia. Yani, sasa ni kupenda kwako. Unajua hizo vitu zote hatuwezi fanyia hapa. Yeah. Manaka kinene nyakora mugejo chiemo marokinyi mabende ne watedo kawuono. Mano wantiere kae koda Spanish omelette, wantiere kae koda sausages kachiel koda fried toast. Ni toast eggs ama no. deep fried eggs mabende ne watedo kawuono. Manaka kineno oseikore yo makare kendo nyaka sane nyalo wacho ni chef Bobo miya thuolo mar mondo mi abila ne lwete awinja neni to breakfast motedo nwani nitiere yo machalo nade. Tukiendelea kupika sasa, mtu anaweza sema acha sasa nionje mkono wako nisikie iko vipi, kana kwamba ulituambia kuna tofauti kati ya ile vitu tofauti ambavyo umepika. Spanish omelette nimesikia iko sawa. Ile pilipili ambayo uliweka hapo ndani pia imetosha vizuri. Asante. Hii mtu akipenda anaweza chukua hata na mkono. Fork mpaka saa ngapi? Unaona tu mkono. Kisha unakula vizuri. Yeah. Nimesikia iko sawa. Asante. So sasa tutaendelea na lunch. Lunch ulisema tunapika Maryland chicken. Yeah. So tutaanza na kuwasha moto wetu. Maryland chicken, mtu anaweza kuwa anajiuliza Maryland chicken ni nini? Juu watu wamezoea kuku ni kuku tu. Hii Maryland sasa iko na tofauti gani, inapikwaje? Maryland kuna fried chicken na Maryland. So inakuwa zote zinakaa kufanana, but sasa hii iko boiled. Kuna turmeric, iko na thyme, iko na garlic na sea salt. So sasa hii vile iko hivi ilishakuwa boiled already. Yeah, inakuwa boiled na hizo vitu zote ambazo umetaja. Yeah, inakuwa seasoned hivyo. Kisha unafanya nini? So after hapo pia itakotiwa na mayai, bread gram na all purpose flour. So tutafanya tutaweka kwanza olive oil. Sasa hii ni ya deep fry. Yeah. Ya deep fry kuku ambayo tumepika leo. Yes. Kuku ulisha, na mtu anaweza sema kama umesema kuna vitu tofauti ambazo unaweka. Umesema hapo turmeric, thyme. Sea salt.
na chicken salt. Na chicken salt. Ni lazima mtu atengeneze hivyo ama kuna another way ama njia tofauti ya kuitengeneza kama we ni mtu apendi ingredients mingi kwa chakula? Garlic lazima ikuwe. Hiyo ni kitu ya kwanza. Turmeric lazima ikuwe kwa sababu ya kala. But si lazima, unajua sio watu ni tofauti. Mtu anaweza itengeneza, unaweza iboil tu na maji tu. Naweke breadcrumbs. Tosha. Na hivyo imetosha. Kuna wenye wakuli tuendelea haraka before wakati uishe. So hapo tutaongeza yai moja. So mafuta ikishika moto, tutakoroga hii mayai yetu vizuri. Ramogi manaka kinene wang'isi ni okinyi makawuono watedo chiemo marokinyi gi chiemo mano mar migago kata chiem lancha. Kata kamano wasetieko tedo chiembo marokinyi, nyaka sani koro pod antiere kae kod jatedo Bob. Kabende koro watedo chiemo no mar migago. Kabende watedo chicken Maryland gi sote potatoes. Mana kaka asenyisi, Chef Bob oseleronwa ka yo makare gimomiyo iluonge ni chicken Maryland. Kendo odwa puonjowa step by step kaka itede e yo makare. Ushagonganisha mayai zetu. Sasa tunaweka maziwa kidogo, fresh milk. Ukisema kidogo maybe inaweza kuwa kiwango kama gani? Tuseme unaweza tumia tablespoon 2. Tea tablespoon I mean. Tablespoon ni vile kwa sina inakuwa kubwa kuliko teaspoon. Unaweza tumia 2. Na mtu pia ni umuhimu gani kunao kuongeza maziwa hapo kwenye mayai ambayo ushatengeneza? Maziwa inafanya nini? Maziwa inasaidia istiki kwa chicken steak kwa sababu iko boiled. Unajua ikiwa mbichi na kwa rahisi kustick. Sasa ikiwa hivyo kustick ni rahisi ikiwa na maziwa kwa sababu imekuwa light kidogo kama maji. Mayai unajua inajivuruta. So unaona hii itakuwa inajivuruta sana. So itakuwa inajistick na ikoti vizuri. So ushaeka maziwa yetu, tumeweka mayai. Sasa chicken iko na salt. Breadcrumb iko na salt. So tutaweka hapa salt. So tunaweka? Sasa tutaweka kwa all purpose flour. But sasa mimi nimetumia kama unaweza tumia part yote unataka. Si lazima utumie drumsticks. Unaweza tumia in part kwa chicken Maryland. Unaweka kwenye all purpose flour ama unga ngano kwanza? Yeah. And then unaweka hapa. Ndio unaitia kwenye breadcrumbs. So kutoka hapa inaenda kwa breadcrumbs. Sasa unaona saa hii yote melowana. Sasa itakuwa rahisi kustick. Sasa itakuwa kama deep fried chicken, but sasa hii ni tofauti, hata taste ni tofauti. Taste ni tofauti kwa sababu ile time ulikuwa na boil kuna vitu ulieka. Yeah. Iko boiled. So tumia hii kwanza. Tuna buy time juu ya mafuta. Mafuta lazima ive vizuri. Yeah. Ramogi manaka kineno makoro en kit tedo mopogore kalure ni pile ka pile watedo gigo mopogore. Akiani ine kinde mabende itedo gweno mari itede e yo machalo nade. Kawuono watedo chicken Maryland. En gweno mabende watedo style mopogore e kido mopogore. Mana kaka ineno kawuono ma e kido makawuono watedo wapuonjore tedo mar mondo mi ing'e kaka inyalo tede e yo mopogore. Nyaka sani kineno koro walose to ochalo nyalo bedo kod ndadhu ma ponono pogore ahinya kod mano ma itedoga, mane momiyo iluonge ni chicken Maryland, mane momiyo ilose kamae. Wakati ambapo ushazitengeneza ukaziweka kwenye all purpose flour ukaziweka kwenye breadcrumbs pia zinafaa kukaa kwa muda ama ikishamaliza tu mafuta ikishaiva unazitia tu huko direct? Mafuta ikiwa sawa unaziweka tu. Hayo kwa muda tu wa dakika kama 5 zitakuwa sawa sababu ishaiva. Sasa hapo kitu ni kukausha tu tuwe crunch kidogo.
Na umuhimu gani iko, ulisema before tuanze kupika, ulisema hizi kuku ambazo tuko nazo ni zile ambazo zilishakuwa boiled. Yeah. Mtu anaweza tumia ile kuku ambayo pia haijakuwa boiled ama hiyo itaiva vizuri? Kwa Maryland ni lazima ikuwe sasa, ndiye hiyo ndio unaona tumeitoboa toboa. Yaani hiyo uchafu yote yenye iko nayo itoke. Wakati that's why tunatumia turmeric na garlic. So garlic inaiosha kabisa, inakuwa safi. Na turmeric nayo iko inasaidia kama watu ulcers pia inawasaidia kidogo. Iponyeshi lakini inasaidia. Inasaidia kivipi? Inaitwa aje pylori. Yeah. Inasaidia okay na ikul. Si ati inaponya lakini na ikul inafanya sasa umii sana. And then inasaidia pia na inakata weight pia ama kitambi. But kwa muda. Umesema inakata weight na kitambi. Najua wale ambao wako na kitambi wanaweza kuwa wamepata njia mpya ya kukata kitambi. Mafuta yetu pia iko sasa tunaiweka isiwe imechemka sana. Unajizieka pia kitaratibu mafuta isikuchome. But still remember si lazima utumie drumstick, unaweza tumia any part, but mimi upenda kutumia drumstick kwa sababu ya shape. Drumstick iko na shape nzuri. Yeah, presentation. Sasa hizi tushamalizia. Hizi za kaa side. Tunaye mkono tena. Nyakwara mugejo mana kakineno chicken Maryland marwa sani koro dhi kachie kata kamano Bob pod biro ng'isa kae kapo nono ka oseche tedgi kama tenango monego be ni timo kendo tok mano kaluore ni en gino mayot loso, en gino mayot tedo kin mana kod gwendi kacha bo wacho no kochuno ni ti kod drumstick mano mabende jomoko ng'eyo kanyo ni bam gweno okochuno ni ti kod bam gweno kitedo chiemo makama inyalo tiyo kod lemo mora mora mantiere e gweno kacho bed kata mano mabende jomoko luongo ni bye bye pod inyalo tiyo godo yo makare tekne ni iluwo mana okenge duto mabende nyaka sani osetang'onwa nonego bedni itiyo godo. Wakati ambapo hii inaendelea kuiva ulisema hatupiki kuku peke yake, kuna ile accompaniment ambayo tunaipika nayo. Ndio. Sasa sote tuko na white onion. Lakini inaitwa yellow onion lakini kwa lugha sasa tumezoea ni white. Inaitwa yellow onion. Yellow onion, yeah. And then tuko na all bell peppers. Red, yellow and green. And then bado tuko na dania. Hizo zitatumika kwa sote. Sasa hapo kuna kuwa na tofauti ya sote na lioness. Hapo ndio watu wana confuse. Sote inakuwa tuna only this. Hiyo itakuwa sote. Hiyo ni kitunguu peke yake. Kitunguu na bell pepper itakuwa sote. Sasa ikiwa na kitunguu peke yake inakuwa lioness. Yeah. Nyakwara mugejong don kori ng'eyo pogruok mar lioness potatoes gi sote potatoes. Lioness potatoes en mano mabedo kod kitungu kende. Sote potatoes bedo kod kitungu to bedo nyaka gi mano mabende jomoko ng'eyo ni pilipili hoho mabende kawuono wadatiyo godo to bende wantiere kanyo kod dania marwa. Sote potatoes mtu akianza kupika anaanza aje? Kana kwamba nikiona hizi potatoes ambazo ulikuja nazo ama ware ambazo ulikuja nazo ni kana kwamba zilisha ivishwa ama zilishapikwa. Yeah. Unaziboil kwanza but lazima uweke turmeric. Unaweza weka garlic but ya garlic ni option but sababu ya kala unaweka tu turmeric peke yake. Unaziboil kwanza kama ushazichonga ukazi slice ama unafanya vipi? Slice kwanza unaziosha and then unaboil. Kuboil inafaa kuboil kwa muda wa dakika ngapi? Yes, hiyo maji ikianza kuchemka hivi. Mashi kuwe kama sasa mtu ashangae nilikuwa napika sote ama nilikuwa napika mashed potatoes. Maji ikianza tu kuboil hivi zima toa kwa maji. Sababu ikaa kwa maji still better time. Sasa ikiboil tu toa. And then sasa uongoje hiyo maji yote dondoke chini. Fry kwa mafuta. Na isikauke sana, inafaa kuwa tender. So, naona umeshaeka mafuta kidogo. Yeah. Kitunguu nayo tuweki yote. Kitunguu mtu anafaa kutumia kiwango gani? Kitunguu inategemea. Kuna wenye wanakula kitunguu mingi na wenye wanakula kidogo. Mwingine atakwambia nataka vitunguu mingi. So mimi napika according na standard. Yeah.
But ukisema mwingine atakwambia anataka kitunguu mingi, mwingine anataka kitunguu kidogo. Inafaa kuwa na kitunguu mingi ama tu ya kutosha? Kitunguu tu ile ya kutosha. Si ati mingi, inafaa kuwa na ya kutosha. Drumstick zetu pia naona zinaendelea kuiva vizuri. Zile coating zote ambazo tumeziweka pia ni kama imeshika vizuri. Inafaa kuiva kwa dakika kama ngapi hivi ndio ujue imeiva vizuri? Ye kisha turn, but isiwe ile moto tu, unajua ile gas kubwa sana inatoa moto mingi. Isiwe tu moto mingi. Moto tu kama hii level. Dakika 5 itakuwa sawa. Kitunguu lazipea time. So hiyo na vitunguu zikishaanza kutani ndio tunaweka bell peppers. Zinatani zikuwe brown ama zinatani zikuwe? Kitu kama golden, lakini ifai kufika hapo. Ulisema hii kitunguu ambayo tunatumia leo, ulisema zinaitwa yellow onion. Mbona tukipika sauté potatoes hii ndio kitunguu ambayo tunapika na tutumii zile zingine kama ile red onion? Okay, juu ya sasa sweet, hii iko ni sweet kuliko ile ingine. And then sasa hii ni tender. Ile sasa inakauka na kuwa crunch. Na hii kauki, hii iko na maji mingi. So ndio itakipu tekiwa tender. Tumia ile ingine dry. That's why tunatumia yellow onion. Na mafuta pia nimeona umetia tu kidogo, ile tu ya kuchoma kitunguu. Mbona hujaweka mafuta mingi? Hata wapendi mafuta. Hata mimi mwenyewe sipendi mafuta. Mafuta kidogo. Kuku yetu pia ndio bado inaendelea. Nyakora Ramogi kine mabende podwa medo tedo nyaka sani akani kise punjorigi mora kotudore kod gigo mabende watedo odiochieng' ma kawuono. Watedo chicken Maryland watedo kae kod sauté potatoes. Kata kamano chiemo makama ang'eni nyalo chame kaka chiemo migago, to bende inyalo chame kata kaka chiemo no mabende ichamo gotieno. Mana kaka ineno e kinde mabende chicken Maryland wadhi mbele kod chiek, sauté potatoes magwa bende dhi mbele kod chiek. Bende osenyiswa ka yo makare kaka itedo sauté mari. Ikuongo iboko rabuon matin, to ok obokre ahinya. Kiseboke matin koka ing'ade maber, kiseng'ade maber tikete piny, wanono biro kwe mondi eka koro ibiro chiele kaka ichiele kawuono. Kuku zetu mpaka size imefika wapi? Iko almost. Lazima ikuwe ile brown yenye inaitwa golden brown. Exactly. Una make sure na itan. Naona hata rangi yake imeanza kuleta ladha. Kupendeza kabisa. Hivyo tu vile umesema. So, kitunguu sasa iko sawa. Iko sawa, inaiva tu kidogo hivyo. Kidogo tu. And then tuweke sasa bell peppers. Bell peppers mtu anaweka kiwango gani? Kitunguu pia ulisema mtu anaweka tu ile ya kutosha. Bell peppers? Bell peppers unaweza weka tu kiwango chako. Unatumia ile ya green iko pale, ya red na ya yellow. Sawa, bado utatumia dania. Kitunguu na unaweza kata, si lazima ukate ring. Hii ni ring, unaweza kata slice, unaweza kata juli, unaweza kata cube, sena depend. Unajua nyumbani si kama uendi sherehe. Unapika tu. Sasa ingine pia ni vizuri kupika kana kwamba unaenda sherehe. Ni vizuri kujipikia kitu mzuri hata kama una wageni, hata kama unajipikia mwenyewe. Kitu mzuri nayo lazima ugaramike. Huwezi sema utatumia hii kama utagaramika. Ukishaeka bell peppers ambayo watu wengi wanajua kama pilipili hoho, inafaa kuiva dakika kama ngapi? Hiyo naye hivi, just hiyo smell tu ndio inatakikana kusikika. Hiyo smell tu ikisikika ni sawa. And then sasa tutaagi sasa sauté zenyewe. So kuku hivyo sasa iko sawa. Sasa kuku tunaweza toa. Kuku pia iko sawa. Kuku iko sawa. So tanisaidia na hii sahani tu hiyo around. Asante. Hata naona rangi yao pia ile rangi ya kuvutia vizuri. Yeah. Nyakora Ramogi mana kaka ineno
kineno kit gweno mabende oseted kanyo mane makoro iluongo kanyo ni chicken Maryland. Ineno ka koro giloko sura kata giloko kala makoro gin rabuor maber matende ne giseikore yo makare kitedo gi bendi tedo gi kata e mach ma ok ni malo ahinya. Sasa hii mafuta change tu kidogo tu. Tutaki uchafie chini ende. Sasa ndio tuweke sote. Sote pia bado tunataka kuzi deep fry. Yeah. Hizi ni zile ambazo zilikuwa tu boil peke yake hazijakuwa deep fried. Yeah. So nasikia smell. Nasikia hiyo smell ikileta. Mimi sasa nasikia smell mingi. Tuko na smell ya tuko hapa na smell ya Maryland chicken. Yeah. Ya kitunguu kuna hapo pilipili hoho na kitunguu zote zimechanganyikana. Hiyo mafuta yetu ya sote ulisema ile ya ambayo tulimpika nao kuku haifai kuiva sana. Ya sote inafaa kuiva. Ya sote hivi. Kwa sababu zishaiva already. Sasa sote hivi. Ukiweka tu ni ku deep fry ikuwe crunch kidogo and then sasa kipoa kidogo sasa inakuwa tender. Ama kama sogi hivi. Na ipi ulisema si lazima ive, ni ile yenye inashika tu hiyo harufu tu ndo lazima mtu asikie. Nyakora mogejo mana kaka neno watedo kae kaka pile anyisi ni tedo opogore kawuono e watedo gino ma opogore matin. Watedo Maryland chicken anyisi ni gweno itedo kido mopogore okinyi makawuono watedo Maryland chicken wasepuonji kaka inyalo tedo gweno e kido mopogore gi mano maponono ing'iyo godo pile ka pile. Bende antiere kae podi kod jatedo bo bende en gi lony mar kotedo to ng'eyo kaka bende duso chiembe mar mondo mi chiemo makamane kinde michamo to kungo mi moluma gi mar wang' kapok ikete kate dhogi. Naona ukikata ndimu ni ya kufanya nini? Ndimu itakuwa tu ya garnishing tu. Ina kitu ya maana but sasa unaweza itumia pia ukikula chicken. Unaweza kamulia hapo kuna wenye wanapenda juu ya mafuta, unajua inakata mafuta. Yeah. Sasa hii ni just for garnishing. Hiyo sasa inaitwa ile nyingine ulisema inaitwa tomato rose flower. Hii ndimu yetu ambayo unatengeneza sasa hii ya garnishing itakuwa inaitwaje? Hii iko na majina mengi. Nazaita lemon peel. Lemon hook. Iko na jina mingi sasa ina depend uko country gani. Sasa tuko hapa Kenya tunaitaje? Lemon hook. Lemon hook. Yeah. Nyakora mogijang ma ilungo ni lemon hook. Ma mabende kawuono wadatiyo godo. Negino mabendi wacho kanyo ni en garnishing. Matende no mima na muloma kapok ichako kata tedo. Mafuta yetu pia ilishakuwa tayari. Yeah. Unatia sote hapo ambazo ulisema pia hazivi sana kwa sababu zilishaiva. Yeah. Sasa ikiendelea tutaendeleanga na serve kidogo. Matunda pia kapo. Matunda pia ni muhimu kile wakati ambapo unapika. Na maji iko pia. Maji ya kunawa ama maji ya kunywa? Ya kunywa. Sasa tutaiweka katikati. Tutaweka hivi. Hivi. Lazima zikuwe za kuvutia. Yeah. Mana kaka inenenya kwa Ramogi jongana nyalo wacho ni nyaka sani koro dhoga osechako chaya kalore ni kit kaka iketo chiemo kaka ipedhe mesa kosetedo en gino mabende onego bed ni kuongo lombo wang'i kata kapok ichako chiemo. Mana kaka jatedo Bob mantiere godo kae okinyi makawuono en osechako ong'eyo kaka chano sande e yo maber e yo makare mar mondo mi kokelo nigo to ikungo ichamo chiemo gi wang'i kata kapok isoyo e dhogi. Kuna kitu unataka kuongezea tena? Bado tu ni kama garnishing tu. Just tomato. Kinao ni garnishing, si kachumbari. Ni garnishing. Mbona uiti kachumbari? Juu najua watu wengi watasema sio ni kachumbari, tusumeka kitunguu na umeka nyanya ya kawaida. Haijachanganywa, ina lemon, ina salt. Yeah. Ni nyanya tu na kitunguu for
garnishing ya kufanya sahani ikue poa. Isikuwe na space, unaweka chakula ikuwe kidogo. Unaweka chakula kidogo na sahani baki kubwa. Sote potatoes ulisema inafaa kuwa inaiva dakika kama ngapi after kuiweka kwenye moto? Hii inaichukua muda. Unajua hata hizo dakika inadepend na moto wako. Unaweza weka moto mingi na dakika kidogo ive, lakini itakuwa imeiva ndani. Unaweza weka moto kidogo ive na ikauke. Unaweza weka pia moto medium sasa ikauke. Sasa ina depend. Control moto ndio ngumu. Unaweza ambia mtu dakika 2 na yake moto. Ndio anataka tu hiyo dakika 2, so inakuwa hard. So hapo lazima ukuwe na experience. Dakika zimati. Ile experience uko nayo katika upishi ndio inamata. Yeah, na ni nini unapika. Usipike tu juu watu wanapika. Pika kwa sababu kitu ni kizuri. We don't do things by books. We do because they are good. Sometimes ukifuata kitabu pia unaweza potea kidogo. Na sasa tangu uanze kupika sasa hii umesema ni 11 years. Ni places kama gani mostly unapika ambapo hata ukienda ukishapikia mtu anafurahia kile ambacho umekipika? Kwa sasa tunafanya tuko nyumbani restaurant under management, na tuko na outside catering, tuko na functions, birthday parties, events. Yani tuko na shughuli mingi. Sasa ina depend, ukitaka ukiwa na mtu unaweza mtuma tu nyumbani. Events, parties, meetings. Wapatikana Ole Dume along Diani Road. Ama unaweza tupigia ukimake order, ama even takeaways, free delivery. Unaweza tupigia 0784666301. Naona hiyo sote yetu bado ama lazima ikauke vizuri. Ulisema pia si lazima ikauke, lazima ikuwe tenda kidogo. Yeah. So itakuwa tenda kwa sababu ya hii kitunguu. So unaona ishaanza kuzaa hiyo maji kidogo. Sasa hapa ikikauka kidogo, tukiweka hapo itaanza kuwa tenda, alafu kisha mixiwa. Meaning hiyo bado tunaipea time iive kidogo. Yeah. Isikuwe inakatika. Anya kwa Ramogi manaka kineno tedo opogore kendo tedo ngato nyalo iwacho ni kata chwako pipo nono en tedo kata kamano kit kaka itede ema opogore. Kawuono wami kit tedo kaka inyalo tedo chiembo kinyi gi chiemb migago, mabende pono ni nyalo chame kaka chiemb migago kata inyalo chame chiemb otieno hero en mari. Makwana ni kaka pile wapunjore tedo gigo mopogore. Naona before wakati uishe sote yetu bado iko mbali sana. Sote iko sawa. Iko sawa ni sasa. Moto lazima. Ni moto sasa lazima unazitoa hapo. Lazima uziweke pahali drain mafuta kwanza kidogo tu. Maana kaka kinanenya kwa Ramogi mano nyiso kaka sote marwa oseikore. Mtu anaweza kuwa anajiuliza mbona hii yako iko na lines na sisi tumezoea zile ambazo ni round tu hazina lines, ama hiyo ni pia ni kupenda kwa mtu. Hiyo sasa experience matter. Ukisema experience matter ni kivipi? Okay, kuna mashini pia nakata hivi. Ina depend, kuna pila, kuna grater, lakini grater hizi kata. Sasa maybe pila, but mostly machine. Ninaikata vizuri. Yeah. Manaka kineno chiemo ma watedo kawuono. Wanyalo wacho ni nyaka sani koro odhi korumo kalore ni sote marwa oseikore yo makare kendo koro ikete kitungu gi mano pilipili hoho mabende wasetedo kanyo. Mak mana ni dhokno mar jotedo gi thoro luonge ni bell pepper. Ukishazitia hapo tena lazima moto ipitie. Yeah. Unaweza weka pia white pepper ama black pepper, but hiyo ni option. Then sasa tutaongezea coriander. Coriander ama dania? Ama dania.
Naona zile vitu ambavyo tumezitengeneza nao ni zile za kuongeza tu, tunaweza sema rangi na ladha. Juu watu ukiziangalia sasa inakaa iko na rangi mzuri kabisa. And then tuta add salt to taste. Hii ni sea salt. Remember. Tofauti gani iko kati ya sea salt na hizi chumvi zingine ambazo watu wanatumia? Watu wa diabetes mostly. Tutatumia sea salt. Huwezi tumia hii chumvi ya kawaida. Unajua hii chumvi ya kawaida ni kali sana. Na sea salt haina ukali sana. Sote yetu iko sawa. Inaiva tu kidogo na iko sawa. Yeah. Ifai kukaa kwa moto. Naona imevutia. Ile harufu pia iko nayo, hii harufu ya tulieka hapo hizo za pilipili hoho. Yeah. Sasa tuko ready. Iko ready? Yeah. Nyakaramogi manaka kineno chiembwa mar migago kata chiemo no mar lunch. Ang'isi kanyo ni watedo Maryland chicken koda saute potatoes. Manaka kineno Chef Bob oseloso san kae kendo osechano san kae maber makata king'iyo san to okungo mi muluma mar chame kata kapok ichako chame mar mondo mi mane ber mar keto gik mang'eny e san mano mabendo wacho kanyo ni en kata kamano wikoro abila ne lwete. Si tunasema kubilo lwete, kuonja mkono yako. Karibu. Sijui nianze tu na saute potatoes kwanza. Kwa sawa. Asante. Huku na sijanawa. Nafikiko tamu. Mtu akitaka kukupata akuite ukuje mpikie, maybe hata kumpikia hata nyumbani, ama najua kuna wale ambao saa zingine wanaitaka mtu chef kuja nipikie kwangu. Mtu anaweza kupata aje? Maybe kwa social medias, Instagram @Chef Bob Kenya, Twitter Chef Bob Kenya, Facebook Chef Bob Babayani, na TikTok pia Chef Bob Kenya. Hapo ndo unaweza patikana. Kwa Ramogi manaka kisewinjo okinyi makawuono ang'isi ni atedo kae kod Chef Bob. Osepuonjo watedo kit chiemo mamit ahinya. Wasetedo kanyo chiembo kinyi mano wachako godo, watedo kanyo mano wantiere kanyo kod omelette, wantiere kanyo kod mano tong' mabende ochiel maber kata obedo deep fried kaachiel kod sausage. Kae to chiemo migago otedo nwa kawuono saute potatoes kaachiel kod Maryland chicken. Ageno ni puonjori tedo e yo makare kendo ma en gigo mabende inyalo mana tedo ka intiere e odi ka. Chenro machielo mar tedo gi chiemo mano chieng' tich adek. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Wadhi mbele kod bilo lweta Chef Bob.
want a piece of the action? The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Team mane ma proloyo, 20 mane mi bolo kawuono. Loch ma kawuono nyalo bedo sunga kuom ng'ato kata hawi kuom ng'at moro. Ere kaka ini nyalo ng'eyo ber mar dak gi jodala ni kamoro achiel? Tionge kata ng'ata e piny kae. An gi jodala wa. Ngeni wacho ni bro tugo mar adier. Kiki kon jaodi machon. Kon jaodi ma in go sani. Gini neha. In nyamin kabir katial. Isani kabir ni kanye. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Na mringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado ma. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka wuoi. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kalusiapi. Jatelo, report a check ni kelo ni. To nitie nyarkochia. Apenyi, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jaka nesa. Kendo ni kod chia. Oka luongo ji. Mae kik bai. Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Odiochieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi, safaro sa yawa. Wala mino chienga tandora mojonya.
ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Hakiyaki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Nyakor magajuang dakika na par tok sadek mar okinyi kamoro moro mintiere arwaki ni machiegni ma en chenro mar mbaka oromo nyakor magajuang chenro ma bende wadwaro bedo godo nyime kendo dhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Parni kaka pile chenro mar mbaka oromo ntiere kidienje ariyo, ka mokwongo en chal mar fwambo, mar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo duto te ma bende abro bedo ka kelo ni odiochieng' ma kawuono. Okinyi ma kawuono kochako gi chal mar fwambo nyakor magajuang gin weche ma bende abro bedo kwang'iyo matimore e aluora marwa. Okinyi makawuono kwa chako chal mar fwambo nyakor magajuang wabiro chako koda chal mar thieth. Ka bende okinyi makawuono kabiro romo kanyo saa 4 mar okinyi, duol mar Kenya Union of Clinical Officers kanyakla kod duol mar nurses mapachoka mong'ere kaka Kenya National Union of Nurses gibiro bedo gi twak gi jofwambo karomo kanyo saa 4 mar okinyi. Ka bende twak ma bende gidwaro bedo godo en kaluwore kod ng'ur ma bende gintiere godo chutho kaluwore gi chal mar thieth e pacho kaendi. Achiedh nade mopogore opogore ma bende gisebedo ka giyudo kaka jochiw thieth e pacho kaendi. Moko kuom okenge ma bende gibiro bedo ka gilose en deko mar osara maggi. Okang' machielo ma bende gibiro lose en okang' mag chiwo negi promotions kata mna hidho ngas e kit tije ma bende gitimo ma bende giwacho ni pok osebedo kata mna ka ibero e yo makare. Machielo ma bende gibiro bedo ka gilose en nok mar jotije kanyakla kod yedhe ma bende chwalo okenge mag chiwo thieth e pacho kaende. Parnuki okinyi ma kawuono ka romo ma kamano biro bedo ka timre, wabiro bedo ka kelo ni achiel kachiel. Kopogore gi mano, kapod wan mani buora Nairobi kanya kor Mgejuang kineno ma en le mano mong'ere kaka liech. Kineno bathe kanyo be neno ranyisi mar duolo mochung' ne bungu mag le pacho kaka kiero Kenya Wildlife Service. Odiochieng' ma kawuono Kenya Wildlife Service biro bedo ka kawo pach jopiny ahinya kaluwore gi dwaro ma bende gintiere godo mar medo omenda mano mar donjo e game parks kuonde ma bende inene le mopogore opogore e pacho kaendi. Ka bende duol mar KWS nitiere gi chenro mar medo omenda mag dhi neno le ma bende gichano medo chakre higani. Omenda ma bende biro bedo ka itiyo godo e kind thuolo mano mar higni 2 mabiro nyaka higa mano mar 2025. Koro odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gikawo pach jopiny ahinya kaluwore kod okang' ma kamano mar mondo mi jopiny bende ochiwo pachgi kaluwore gi pek mar ngima. Gin bende gidwaro medo okang' ahinya ka idwaro dhi neno le e bunge mopogore opogore e pacho kaendi. Kopogore gi mano ter nyaka e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu mineno kama en city manager e kaunti ma Kisumu Balawanga. Okinyi ma kawuono jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu biro bedo ka loso gi Balawanga, to gibiro loso kode kaluwore gi ang'o. Kineno bathe ka nitiere ranyisi mar hotel.
Oseyudore ni magewni kata mna otendi mantiere e kaunti ma Kisumu thothgi ntiere gi chwarni gintiere gi oyieyo mabedo sebedo ka medore suna mago e ute mag koyugi kata mana kiero lodgings mantiere e magawa ma Kisumu. Kora bala wanga ukiny makawuono jofombo mago biro bedo kaloso kode ka bende en manolieko ni nitiere moko kuom magawa mantiere boma ma Kisumu ma bende gisani koro ntiere gi chwarni mathoth, gintiere gi oyieyo, bende gintiere gi suna. Koro koloso gi jofombo magwa magi gin weche ma bende biro bedo ka iyudo e chenro magwa mag weche manyien. Kopogore kaunti ma Kisumu, atere nyaka e kaunti machielo, mano kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori, wach ma bende jafombo marwa George Juma luono e kaunti ma Migori odiochieng' kawuono en kaluwore kod board mano mar kaunti ma Migori ma bende oriembo jokanyo mamoko mag board e kaunti assembly ma Migori ma bende wachre ni noyud gi mibadhi o gisebedo ka gitiyo kod ofisgi e yo makare. Koro gisani noteng' lwetgi mogo. Jokanyo mamoko mag board ma bende noriembi ma bende noteng' lwetgi mogo kod County Public Service Board gin kaka wantiere kanyo gi Jared Odhiambo Opiyo ma bende en jakom, Jemaima Were ma en jalup jakom, Enoch Odhiambo Achieng, Hesbon Otieno Omwa, Phoebe Adhiambo Alo, Range Muita Maroa gin moko kuom jokanyo mag board ma Migori ma bende koro osethichok e tich kaluwore gi okang' mar koso tiyo gi apisgi e yo makare. Juma biro miyowa wach makamano gi kuku mare ka ondoromo seche mag migago. Kopogore gi manya koro mga juang bende odiochieng' ma kawuono chakre odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa. Kamiti mar od bura mar Senate mochung' ne weche mag omenda chakre odiochieng' ma kawuono nyaka odiochieng' ma kinya gibiro bedo ka giromo to rombe mag-gi ma bende gitimo e magawa mantiere e kaunti ma Mombasa en mar chwalo budget, okenge mag budget ma pacho ka odiochieng' ma kawuono ken chieng' tarik 8 dwe mar 2 higa mar 2023. Kamiti mano mar od bura mar Senate mochung' ne omenda kanyakla kod budget gibiro bedo ka giromo gi jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho ka mano Njuguna Ndung'u. Bang'e gibiro bedo ka giromo bende gi duonde mamoko mag apis mar control of budget kanyakla kod duol mong'ere kaka CRA kata Commission on Revenue Allocation. Chieng' tich ang'wen meno odiochieng' ma kiny ma bende romo makamano biro bedo ka rumo bende gibiro bedo ka giromo kod jakom mano mar duol mar Council of Governors mano mong'ere kaka Ann Mumbi Waiguru mano mar loso ahinya kaluwore koda okenge mano mar oro pesa e kor gwenge mopogore opogore. Wantiere gi jafombo mar kaunti ma Mombasa ma bende biro bedo kaluwonwa rombe makamago, rombe mag od bura mar Senate ahinya kamiti mar od bura mar Senate mochung' ne weche mag omenda kanyakla kod budget romo mar ndalo 2 ma bende chakre yango odiochieng' ma kawuono rumo odiochieng' ma kiny. Adeno gi kaunti ma Siaya kwa Ramogi kineno tipo ponono ni kiae ma en MCA ma South Game mong'ere kaka Brian Obiero. Parni en manoyombo e yiero mar South Game Ward. Koro odiochieng' ma kawuono entiere gi homecoming. Kata kamano irwake dala mano mar nyasi ma bende obago mar goyo erokamano kuom okang' ma bende koro noyiere godo kaka MCA mano ma South Game Ward. Koro nyasi ma kamano obage dalane mong'ere kaka Kobare mantiere South Game. Parni Brian ni ema bende noyombo e yiero ma kamano ma bende nobaga higa mokalo. Ka bende noyombo kod kwan mar ombulu maromo 3,469 nochung' monge otiko nochung' independent. Kamile jal ma bende nobiro e rang'iny mar namba 2 ne en Polycarp Wanga ma bende noyudo kura 3,353. Wantiere gi jofombo mag kaunti ma Siaya ma bende biro bedo kaluwonwa homecoming mar Brian Obiero kinde ma biro bedo kotimo nyasi odiochieng' ma kawuono. Kaka manya koro mga juangi kanyo bende makela e giko mar chal mar fwambo. Parni weche matuche konde mopogore opogore obede pacho ka obede pinje maoko gin duto biro bedo kwaluoni odiochieng' ma kawuono. Weche ma ibiro yudo gi kod kuku margi e yo ma adimba e weche magwa manyien chakre sa 7 sa 1 nyaka sa 3 ma midhiambo. Kaka mano yiena mar mondo meka yo matin ka aduogo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Kik dhi mabor. E odiochieng' mar 8
Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Tim mane ma biro loyo? En tim mane mibolo kawuono? Loch ma kawuono nyalo bedo sunga kuom ng'ato kata hawi kuom ng'at moro. Ere kaka ini nyalo ng'eyo ber mar dak gi jodalani kamoro achiel? Tionge kata ng'ata e piny kae. An gi jodalawa. Ngeni wacho ni bro tugo mar adier. Kiki kon jaodi machon. Kon jaodi ma in go sani. Gini neha. In nyamin Kabir Katial. Isani Kabir ni kanye. Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tu na watoto 2. Wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie topic pregnancy, usitumie family planning. Okay. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema kai huyo mtoto wake ni kama amekufa. Ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Anto koro ochopo seche makoro nyaka ang' tega gi mamani. Ochopo seche ma sirikal nyaka konya koro. Dang keta gi sekoma, kendo kinyo keta gi mito. Orucha keta gi dek. Ni chieng' motero gi mamit to tero mono ringi. An mbura, uketa ni an mbura. Dial *811 *446# to get mbura. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, yok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Penj laktar.
ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e moyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo adhiya very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en page laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana Ramogi TV. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana Ramogi TV. Nyakoro mgejwanga neno kanyo dakika ni 24 tok saa 3 mar okinyi manyiso ni twak e chenro mar mbaka oromo chako sani. Twak mabende nyakoro mgejwanga doro dhigodo nyime nyaka saa 5 mar onyango. Kiny makawuono adar mar mondo miwago mbaka ahinya kaluwore kod pek mar ngima mabende kinde ka kinde osebedo ka medore. To medore nang'o? Omedore kaluwore gi mwandu, nengo mwandu mag gik moko ma kinde ka kinde bende sedhi awinjo kramna ni medore. Nyaka sani ni winjo kanyo odiochieng' manyoro bech nengo gas omedore, bech pi omedore. Duol mar EPRA bende gi sani pod dhi nyime gi kawo pach jopiny ahinya kaluwore kod dwaro mar medo nengo mar teko sitima. Maponono ni duol mar EPRA biro bedo ka kadho okang' makamano. Nyiso ni kabiro romo dwe mar 4 mano mar higani stima biro medre kod atamalo 78. Okang' makama nyakoro mgejwang' keto wae e okang' machalo nade. Emomiyo kiny makawuono naber mar mondo mwago mbaka wapor wach kaka joka ng'ato. Kwa loso budget e ot, walose e yo machal nade. In kiloso budget nyakoro mgejwang' kichiew idwa metho. Bang' metho idwa migago, mano chiemb saa 7. Bang' migago ich koro bandhi. Idwaro mar mondo mi cham chiemb godhiambo sapa. Snacks bende nitiere ka matindo tindo ma samoro ka kech gayo godo kech bende ni ka. Akeni kiloso budget mar nyakoro mgejwang' iloso budget e yo machalo nado. Kiny makawuono en thuolo makende ma bende ibro bedo bende kiloso kodwa. Wan bende wapuonje onage. Koka mano kata mana kapok adonjo e twak. Parno kiny makawuono bende nitiere gi welo ma bende ibro bedo ka ing'eyo. Koka mano we wang'iyane mar mondo mi ng'ato ochami chiemo. Kwa nyalo bedo graphics ahinya ka ng'ato nego bed ni chiemo. Chiembo okinyi nyakoro mgejwang' ma bende dendo gi dho ngere kaka breakfast. Gin ang'o ma bende samoro sani Sh1,000 nyalo nyiewo. Chiembo okinyi mano mar breakfast. Kijal mana chamo chiemo maber, chiemo mowinjore. Chak ineno kanyo Sh70. Mkate mano family bread inyiewo kanyo Sh120. Sukari kilo achiel sanen Sh160. Majan Sh35. Samoro dwa chwake gi maka. Makati ne nengo ne bende tek. Maka kanyo Sh100. Manyiso ni mar mondo mi ichama mkate gi chai gokinyi. Kwan duto te mar omenda mibro tiyo godo en Sh485. Mano chiemb breakfast. Kopogre gi chiemb okinyi nyakoro mgejwang' bende wantiere gi chiemb migago mong'ere kaka lunch nyakoro mgejwang' gi dho ngere. Lunch kidwa chamo lunch mowinjore sani Sh1,000. Kata mana ni lunch mar ji 5 kama. Mok kuon ibro nyiewo nengo mar Sh250. Ring'o mano kilo achiel ibro nyiewo nengo mar Sh450. Bende wantiere gi skuma wiki manyalo romo ji 5 kama Sh100. Mor chiedo lita achiel ibro yudo e nengo mar Sh280. Nyanya ibro ne nyiewo kanya nengo mar Sh100. Mano mar mondo mi samoro en gi familia mari we jomoko dala kanyo mar mondo mi chame chiemb migago mowinjore.
Kopore gi chiemo migago Nyakorom Gajuang, par ni wantiere gi chiemo nyadidek. Wantiere bende gi chiemo migago mamoko, par ni sam nyiewo nyanya tinyiewo ring'o, chiedo bende nika, idwa tede nade? Wantiere kitungu kanyo siling 50, chumbi siling 40, maka ka to koro nengo nyaka medre nikech ok apak inyalo tedo gi maka mar 100 kuom gigo te. Kwandu to te ma bende biro kanyo siling 1,470. To anene chiemo machielo mano chiembo dhiambo ma bende ong'ere kaka sapa gi dho ngere. Par ni mage kuom ranyisi mar chiemo nyadidek odiochieng'. Sapa awach kata ni familia intiere gi familia mar ji 5 kanyo. Mok kuon ibro nyie nengo mar siling 250. Rech ageno ni samoro gin rech matindo tindo wiu kama manyalo romo anyuola siling 600. Skuma wiki mar 100, nyanya 100, kitungu 50, maka 200. Kwan duto te mabiro en siling 1,300. Makigo kwan nyiso ni e odiochieng' kintiere gi familia moheo ji 5, chakre chiemb kinyi migago nyaka chiemb gotieno Nyakorom Gajuang. Mar mondo mi iti kod omenda malong', inyalo tiyo gi omenda manyalo hewo kata mana siling 3,000. Akeni kiloso budget ni, magi no iketo mana budget kuom ranyisi mar siling 1,000 kaka nyalo tiyo. Ibiro bedo kisomonwa paro Nyakorom Gajuang mana ka pile itudri kodwa. Lai mago te machuok 3-600. Mbui mar Facebook bende yudo ko achiel kachiel mano Ramogi TV. Itudri koda bende mbui maga Facebook, Twitter iyuda @Sharon Ong'ao. Mar mondo mogo mbaka Nyakorom Gajuang, ber ka mbaka igoyo mbaka makelo lokruok e yor dongruok. Omiyo kiny makawuono kan kenda mar chwalo mbaka makama. Okiny makawuono antiere gi welo 2. Antiere gi wenda achiel e studio mar county ma Nairobi, mano mong'ere kaka CPA Masi Ong'onge. Mano japuonj e mbalariany mong'ere kaka Technical University of Kenya kata Kiero Tuk. Masi mana kinyalo moso nagi, inyalo moso gi mai thuolo makende. Joka Ramogi, amoso uno yawe uduto. Kawuono adwani mondo wakonyre kaka wanyalo ngima osedhi malo. Adwani mondo watwak kaka wanyalo konyore kaka joka Ramogi mondo wane kaka wanyalo dhi mbele. Ero kama na inya Masi kendo machiegni ngeno kiny makawuono bende biro bedo kata mana kipuonjo nage inya yore mag pango budget, loso budget mar mondo mi kik watigo omenda mathoth samoro kata chiemo to gik mamoko bende remo. Kik wakwaye kata mana hola ni wadwaro chiemo to samoro kata mana gik mamoko bende ok wanyiew yo makare. Kopogre gi Masi Nyakorom Gajuang, bende kiny makawuono ayudo thuolo makende mar bedo gi jadolo mano Pastor Mark Omondi Lieta, achiel kachiel kowuok e studio e county ma Kisumu. Mabende biro poro no wach en kaka japiny budget osebedo kotimo nade e ode e kinde mabende wantiere gi pek mar ngima. Mak nyalo mana moso nagi. Kisumu chiew nado Kongo Mondi. Kisumu aneno ka ochiew maber. Nyasaye oyawonwa yo. Agone Nyasaye erokamano kuom thuolo mosemiwa mondo watwak ewi nengo moidho mar ngima. Ageno ni kwamedo wuoyo wabiro konyore koni gi koni. Abiro konou kaka japiny. Aromo gi jopiny mang'eny e skunde kuom nyithindo mayalo negi. Aromo kodgi e kanisa. Piny tek kabisa. To chuno ni nyaka ngima dhi mbele. Nyaka wamuoma ka jowi. Koro watutni atuta twadhi. Ero kamna inyama kwa winje yo makare. Mana kachako kodi ni neno kata mna ranyisi mabende naketo gima siling 1,000 nyalo nyiewo sani. Ahinya dhano kwa chiew, pile ka pile dhano ka chiew to iwa emwa paro nikech gokinyi kisemetho to koro iparo migago, bang' migago to koro iparo chiemo marutie. Keni kaka Mark, mana kinyalo somonwa paro budget kiloso gi pek mar ngima mabende sani oidho. Iloso budget yo machal nade? Ngima masane to kata budget nyalo bagi. Nikech kata kane yudo osara, kata kane ipango gi pesa mabiro odiochieng', to pesa na donja kama tinwang'o koserumo. Koro ndiko ga gik ma owinjo bed ni ang'iewo manyalo konyowa odiochieng'. Sani koro chunowa ni mondo wadak odiochieng' ka odiochieng'. Nikech gima kiny tiwacho ni gima kiny to podakia. Koro ang'iyo gik manyalore.
ka anwango kaka mkati sani endi wachne tek kich dhano to mkati to yot koro kar mkati kanyendo mondo aduok gini endi chien samora keto gi rabuon to kar chak ka be nyalo yudo ka tek koro kadichiel joma dhi skul ka ema nyalo miyo chai to jomodong' ka endi ne nyuka nyale duoko kendo mako ich motegno koro kamane kaka wachako kar saa biro ka to be abro dwaro ni jomodong' chien oduoke kaka gidwa chiemo saa 7 kane moro dong' gotieno to gichwake koro atemo mondo kata kotedi to kik uted chiemo mang'eny manyalo dong' e san koro yorego konyowa kendo mondo waduoki mondo pesa matin mayudo nikech kitiyo gi kaka kwane cha itiyo gi siling 3,000 odiochieng' mano nyiso ni yudo pesa di per month to in ng'ama kawaida ma samora per month ka 10,000 ema donjo samora go ngware joka loan ka dwaro pesa gi koni to imbe idwaro me olosa piko tidwa ni ot fuel be nengo ni malo to ot kucho chonde be jidwa chiemo koro nyaki many kaka iduoko gik moko chien kaka ichiemo nikech kata chiemo miwacho ni didekne do winjo wanone malong'o ok ang'eyo kuma noaye ni dhano nyaka chiem didek dong mana kaka chiemo didek to kidak town ka to dibedo matek wacho ni sani koro ji nyaka dok kata mna doga ong'iane orangane ofuku maber ka chiemo didek ni nyalo kata kamano agoni erokamano ahinya kuom pedhonwa kaka iloso budget kaduogo iri Masi winjo kata mna kaka mak mabed wantiere godo e kaunti ma Kisumu loso ahinya ahinya koloso budget ang'e ni in jalony ahinya ahinya weche mag ohala weche mag ochumi kapok wadonjo kata mna lony mari mar mondo mi puonj jopiny kaka nego bed ni gitimo budget in itime nade koso in pek mar ngimani ineno nade okwongo monde ngima osebedo matek to nyaka wang'e ni ok en sani kende pod odhi medo bedo matek kaka luwore gi kaka piny dhi odhi bedo matek and samoro nyalo bedo matek mohingo kata kaka otimo kaka en sani eni koro gima watimo ni budget ni nyaka donja gi gima iyudo to keno be nyaka iken nikech ikiama kiny koro gima wacho ni an kaka time ni mana kaka mako wacho ni gokinyi koro wach mkate waweyo king'iyo nitiere muogo nitiere rabuon nitiere nduma nitiere nyoyo mane mana joma ndala nikech bure Nairobi kapa kata ni bech nduma bech muogo olo kata mna bech mkate nikech mkate kidwa mkate matin start en siling 60 nduma gini chako mana siling 150 donge koso koro ka sapi yudo thuolo midhi dala to kiduogo titing'o rabuon iting'o nduma koro nyaka wang'i kaka itimang'o kaka ipango ngimani ka ing'awo dak town samoro bende kidhi koro nyaka wang'e ni bando gini kioro pesa ni mondo ipuro kendi kati oro pesa ni mondo purni koro sani nyaka wang'e ni inyalo wito gima intiere godo nikech tich be sani eni ok wang'eyo ni tich dhi nade ma bende nyaka wajiw jowa ni mondo ng'ato ng'i anena ni to ok en aena ni mshahara achiel giming'iyo ni eming'iyo nikech ka en gimoro achiel to samoro budget nyalo goyi nyalo tami ma ok donji koro ketie weche moko masintiere wach mabende ni lose ahinya ahinya mana kata mna katiere chien ni lose ni wacho ni ng'ato ka yudo sache ahinya ahinya kata mna jok ma ondik tich nikech osara wuok bang' miso duma mano mar bang' dwe koserumo budget wacho ni kapok ng'ato timo budget oneni nitiere omenda mokano samoro kata pesa ni pok kuom ranyisi nikech ang'e nitiere joma thoth mantiere kategori ni pesa pok odonjo in ichako go kwan gi pesa cha to kod donja ni en pesa moingo kata mna budget mintiere go idwa kana ng'o ka chuno wane nyaka wane kaka wakeno
Kovo wanyalo chako ng'iyo anena ni to ngima luwowe nang'o. Inyalo kaka idhi tiyo gi pesani luwowe nang'o. Mokwongo luwowe ni dak kanye. Ng'a odak dala gi ng'a odak Nairobi gi town moro luwowe ni en kunendo. Samoro ng'a odak Eldoret nyalo yudo chiemo mayot mohingo ang'o chak gini nikech Eldoret chak ng'eny timang'o chak ng'eny. Ibo yudo ka samoro chak beche bet ne piny matis mohingo ng'a odak Kisumu kata ng'a odak Nairobi. To kendo luwowe gi kaka chal ngimani. Idhi nyiewo gik moko kanye. Kaka Nairobi ka. Idhi nyiewo gik moko Korogocho, koso idhi nyiewo gik moko Markiti, koso idhi nyiewo gik moko idhi nyiewo gik moko e supermarket. Koro gima waluongo gi dho ngere ni lifestyle. Be timang'owa, be miyo kaka itimang'o, kaka budget ni chalo, gi kaka idhi tiyo gomendani. To gi kaka itiyo gi pesani. Nitiere ng'ato man ka yudo mshahara kawuono, to kinya onge gi pesa. To nitiere ng'ato ma pesa ne nie ni odwa tiyo kode kidam manyise nyaka otimang'o nyaka ochop giko dwe. Mano bende paro ni en kaluwore kata mana gi familia ma ng'ato nitiere godo kopogre gi ng'at modak kende. Nikech sani wadwa loso kaluwore gi joma nigi familia, man gi nyithindo, gi jal mantiere kende, odak en single. Koro wawacho ni ni nyaka ing'ada koti lawi gi material ma intiere godo. Nikech kok ing'ado to dhi chuni ni dhi ketie gombo mang'eny mokitimang'o ok inyal. Emomiyo wan kawuono mondo wawach anena ni to kichamo mshahara ma siling 1000 ma wawacho ni minimum wage ma government oyie ni ma e pesa minyal chul ang'o. Inyal chul kija ywecho, kitiyo hotel, kitiyo nin clerk. Nitiere minimum wage ma government ma sirikal otimang'o oketo. Koro wadwa ng'iyo anena ni to ji mang'eny Kenya kaeni gine ine kiwango mane. To kiwango ni kwa budget inyalo budget nang'o tinyalo rieyo pesa nini nang'o mitimang'o gi gik matindo tindo. Nitie gik matindo tindo ma wanyalo ng'iyo kama inyalo yudo ka samoro kane kamidhi tiyo gi siling 200 kata 500 inyalo duogi ti gi siling 100. Masi biro bedo kisomonwa paro rieko makamaga hinya yore ma bende nyalo konyo godo jopiny mar mondo mi gisom kata mana budget kaka ginyalo budget e udi. Nitiere gima na Masi olose mak kiwinja kintiere kaunti ma Kisumu hinya kar lifestyle changes. Akani intiere bende kaka iseloko kata mana kit dak kopogore kata mana gi higni mamoko mano mar rwako chal mar ochumi masani mak. Masi nolosa ka inya kaluwore kod nyiepo mag mwandu, ponono ni dwa nyiewe supermarket, inyiewo kuonde mopogore kama bende nyalo kata mana nyiewo mwandu moro wach machielo ma bende ni wacho bende en kaluwore gi chal mar tedo chiemo mathoth e ot. Akani sani koro chal nade mak? Sani ndi chuno ni nyaka itang', nyaka ibed mariek. Sani ng'ama dand dichuo ma wuok oko kadhi manyo mondo kel nyaka oti mariek. Kapok ing'iewo gimoro biro chuno kata ni wuothe supermarket adek ing'eyo ni ere kuma bei yotie. Siling 10 kata siling 20 moro misave kamoro biro konyi nikech ngimani tek. Kane nitie nyithindi moko ma intiere go e private school, sani biro chuno ni inyalo dok chien mitere e public school mabe pod ok yot. Kane intiere idak mabor kod school, nyalo chuni mondo isave fare no idag machiegni. Kane in gi mtoki moro miriwo kitimo 1-2, nyalo chuni ni dog chien makoro mtokani nyalo konyi mana kata dhi e kanisa kidhi gi ji mang'eny kata kitero nyithindi school to wang' iduogo kodgi godhiambo. Man it makes sense. To kidwa ringa kode oyaye to dhi chandi nikech fuel dho idho kata kiringo ga piko fuel odhi oidho. Kane in ng'at ma mondo save mondo
garama mar traveling nikech king'iyo gigendi gik machamo pesa wa en one traveling wuok kidhi tich kani in ming'iyo to in gi japiko ni moro igone simu ni bikawa to sebio kawi kia mambo leo nyaka town mano 150 kata 200 kidok to chaki go simu oyie tingi nono ndalo 2-3 tidhi kwai mano mai pesa nyaka kori go kwani wang' naidh mtoka siling 50 kada ka ji wacho ni ng'ane chani gi mtoka to pod oringo gi public kane idhi Kakamega pile biro chuni ni mtoka idhi kano kamoro tiringi idhi public titim go gimoro koro nyaka waduoka gimoro amora chien kik rit gik ma ji wacho e yori kaindi mondo ikonyri to dangi konyri ka nyithindo kod menot be ong'eyo ni ngima tek kopore okia ni ngima tek to in matek nikech dhi bedo matek en ong'e ni wuok tiduogo gi gir sup mane dhi hinyori mak mano minute to nyithindo nikech nyithindo bende samoro kiaga ni ngima tek nikech thothne wajaneno kata mana nyithindo thothne ok ginega kata mana weche manyien mar ng'iyo ni piny ringo nade to nyithindo to keto kanye ponono ni nitiere gi nyithindo bende sumo kodgi paro chuno ni nyaka ibed piny mikone ni gimidwaro ni pesa ne onge iket nyathi manyalo ng'eyo ni gimoro onge kobiro kwayi gine tikone ni kayudo pesa tabiro miyi koro ibiro yudo ni with the time gibiro chako gi ywak to with the time ibiro yudo kobiro penji ni umepata pesa iyudo pesa tikone ni podi to kidhi kawo pesa kamani kabiro yudo pesa tabiro timoni kamaendi nyaka idagadaga kodgi mikonogi ni sani kaka gik moko ni ok anyal timo ma to ok anyal timo ma to koporo ayudo thuolo tabiro ng'iewo ni ma ka in ng'ama dhi town pile tichiemo nitiere kaka chiemo mar odiochieng' ka indi nyalo bagi koporo inyalo dhi town to igorie mandodo moro gokinyi sa abiriyo ka samoro nyalo kadho kata gi pi to koporo in ng'ama wang'o gik sa abiriyo to ichomo ka chips gi soda to tong' moboki okadho tidwaro to samusa cha okalo tidwaro dhi chandi nikech bech gigi to mit ne dhok del ni ting'eni dwaro adwara gigi to mit ne dhok to gigi endi inyi kigo kwan nakawo tabia moro ma the last 1 month andiko kaka pesa na otiyo akete buk moro ang'iyo ni pesa nikech samoro pesa ne lal ne modhiera ni to pesa gi dhi kanye koro andika kaka tiyo gi pesa tang'iyo aneno kuonde ma pesa dhiye to wacho ni okay kang'ado chips kama mafeika tang'ado chips kachi chande tawe soda kaindi tayudo ka pesa moro dong' minyalo ng'iewo go gimachielo to kichamo chips didek di 4 di 5 ka to in matek koro gigi ndi mwang'ado Dede nyimo winji gigi ndi mwang'ado kata sani endi ng'eni nyaka simu kaindi kokitang' ni idwa ng'iewo bundles pile bundles orumoni ng'eni wach bundles ni bed sani koro chalo ka need ma chuni kopori in ng'ama dwa tiya ni kawuono ing'iewo kinyi ng'iewo kigo kwan kata en 50 kata en 100 month isetiyo gi 3000 samoro more than that kimedo from calls koro ng'iewo ginendo bundles mang'eny kata ka Airtel ting'iewo jumla mar 1 month korumo to rumo odiochieng'no kata ka en 1 GB daily dhi konyi kata e weche mag duoko nengo ngima chien nono to hinyori erokamano ahinya aneno ka mako daka chana dong' masi nyakoro mana kochano weche ochano budget kaka mana kaka otimo nyakoro mga jong par ni chenro mar mbaka oromo en mbaka kwagoyo to en mbaka makelo lokruok e yor dongruok e kinde ma bende koro wasomo paro makama nyakoro mga jwang in bende nyalo mana somonwa paro kaka iloso budget e odi okiny ma kawuono abiro yudo thuolo makende mar mondo mbi in bende awinje duondi inyalo ywanwa tol nyakoro mga jwang isomnwa ni budget in ilose e yo machal nade bende ichamo kata mana chiemo adek mano breakfast migago gi mano mar odhiambo bende par ni okenge masani bende nitiere kata mana
skunde oyaw kaendi, ang'eni nitiere nok mag mwandu mopogore opogore ahinya kaluwore kod dwaro mar omenda. Koro kiny maka Nyakore Mgejwang' ibiro bedo kiyudo thuolo mar ywanwa tol achiel kachiel. Ote bende aneno kisechako oro ka en ote ma bende abiro bedo kasomo e wang' jowi achiel kachiel. Masika duogo ire, iwinjo kata mana kaka Mark chano budget mare. Mana kinyalo nyiso Nyakore Mgejwang' yore manego bed ni wachano godo budget. En ang'o manego bed ni wamiyo ongala manyime? Gima nego bed ni wamiyo pek mokwongo kapok wadonjo kata mana kwaloso budget? Kwaloso budget nitiere gik ma ok wanyal chal kaka kidak kod ng'ato kidhi tich to gi chiemo, nikech nyaka ichiem koka kiny idhi timang'o kokiti to gi ngimani be nyaka itimang'o ing'eni, nikech kokirito ngimani to kiny kata tijno ok ditimang'o ok dhi tiyo. Koro wawachoga ni gimiluongo ni kamidake o gi dho ngere housing should not take more than ok onego bed ni kawo moingo gine ma 25%. Mano mar osara. Mar osara. To king'iyo kaka sani ene, kwa wach ni thoth jo Kenya, awach ni mshahara ma ginyalo chako godo en 25,000. Koro 25,000 ni kwa duog wang'iye sani eni NSSF serikal nowacho ni gidhi medo tieng' adiwa tieng' dipar kawuok 200 nyaka 2,000. Koro king'iyo ni kanyichi ng'ade 200 gi sani eni kopo ni gidhi gi gazet ni dhi ng'ade 2,000, yudo ka pogruok madhi yudore gima nyichi yudo gima intiere midhi yudo bang'e no nitiere pogruok ma siling 1,773. Mamano samoro ka niketo kaka sani nitie nyithindo madhi skul ni to ne en ang'o ni yudo ka samoro en oromo lunch ma nyathi achiel mar dwe, chiemo ma nyathi achiel mar dwe achiel. Koro sani yudo kotimang'o koonge. Koro gimawacho ni ang' kisechulo rent tidogi ng'iyo anena ni to wach chiemo, ji chiemo nang'o, nikech chiemo en ngimani. Nyaka ibed ng'a otegno madhi tich, nyithindo nyaka dhi skul ma ka gitegno nyaka ji wuogi ka dhi manyo. Kidhi manyo ka in gi kech to kang' ni many to tuo bibo bet matuo ma koro bochuno ni timang'o ni tiyo gi pesa mang'eny. Koro gimitimo ni nyiew chiemo ni wang'iyo anena ni to budget ni kaka ne mako wacho gokinyi ka nyiew mkate manua wacho ni siling 60 cha, kidhi inyiew kaka nduma wacho ni luwore ka un ji ot un ji 5, inyiew kata mana rabuon debe achiel idhi nyiewe siling 250 kata 300, oromo tero ma juma achiel breakfast kendo mako ich mang'owa motegno. Kasto nitie cost ma ji ok ong'eyo ni kitedo to nitiere chweko, yien, maka, mafuta kata kitiyo gi gas. Koro kitedo chiemo mang'eny dichiel to dhi gine ni kiny en ang'owa moro ok idhi tiyo ni ok ni samoro amora midwa ted gimoro to mok mach. Koro kaka sani wang'iyo ni to ang'a kaka wach gimichwako go nieni en ang'o manyalo bedo mayot. Gas sani king'iyo gas mar kilo matisni mwaluongo ni meko en siling 1,500. Koro kigine to iyudo ka manendo ok nyal chopi kata e dwe. King'iyo ni idwa nyiewo yien kata maka, sani beche ang'owa, beche ni malo. Nitiere minyalo yudo masani eni teknoloji bosekonyowa sana. Nitie giminyalo tedo godo miyudo ka samoro kata tedo achiel itiyo gi siling 30.
Koro nyaka koro wang'i ni ing'iyo kidhi nyiewo gimoro ni to ing'iyo ni te nang'o manyalo tiyo gang'o gi pesa matis. Ahinya nyaka chiko kacha ni wacho ni ok mok mach seche te sani kaluwore gi pek mar ngima mohidho. Kimoko mach ichwako chiemo minyalo kan to ka ng'ato onge kata mana fridge to okan gi nade kosan moko muro ni dong bende ketho mach. Gas bende sani nengo ne ohidho. Mafuta bende wang'e chiny tarik 14 dwe mar April golonwa nengo manyien mar mafuta. Koro wanyalo keto ni koted chiemo motieno nikech otiene ma wacho ni ji nitiere mang'eny te e ot. Koro koted chiemo motieno tutedo moromo nyaka kiny sa 6. Familia mang'eny yudo ka nyithindo dhi skul. Koro kogik godiochieng' tibedo ka nyathi mok dhi skul emodong' e ot to gi ng'ate mang'o gi jok mantiere e ot. Ma samoro manindo en gima nodong' gotieno chande eminyisogi ni ma ema mondo utim ang'o umuo mondo utim ang'o ucham. Ka giko tieno ni tichak iloso ang'owa iloso machielo. King'iyo kata mara wach muro pi gini koido gi nyiso ji ni mururu pi sama ji te osetimo ang'o osebiro. Ok ni ng'ato ka ng'ato ka samo diwa dhi luokore kaka Nairobi ka ini dwe mar 7 koyo ng'ich kabisa. Koro ni ng'ato ka ng'ato samo dwa dhi luokore to timo ang'o omuro pi. Ng'ato ka ng'ato samo dwa dhi luokore to omuro pi. To be sani kaka ngima oidhoni kata muro pi nende mani ko iwacho ni en garama. Ko iwacho ni ka ji osebiro ing'e ni odni ji sa 12 godhiambo to ji osebiro te kaw sufia maduong' ikete pi mondo tema mono nyaka bure Nairobi kuma thothne ji tiyo gi gas gi ji ng'e ni kacha ji tiyo gi kendo yien inyalo gam modo e tie yiende mantiere oko to yien sani beche tek. Ka dhi dala taneno ka anyiewo yien mitiyogo gikwano ni achiel gikete 6 6 kata 7 siling 100. Tauchiel ni inyalo tiyo kode odiochieng' achiel. Apani magi lifestyle mani wacho nyaka sani koro wane kaka wanyalo adjust. Kaniero nukre gi pi maliet sani koro wan chien mana ni ng'i mana gi pi mang'ich donge. Sani to koro nyaka watie gi pi mang'ich. Kaka jonyuol be man cheko matek nikech ka wan isedhi tich dhi manyo dhi dwari ni ko chien mana ni gas rumo. Tipenjo ni to gas ni dong rumo ga bang' ndalo makama na mino rumo piyo kara jomiwe chien. Aparo mani mano bende en paro makare mane bed ni wasomo kata ne joma wawe chien sani kaka wantiere ka wakia gima gitimo donge. Ne bed ni wasomo kod gi paro bende wanyisogi ni pek mar ngima nitiere utiyo gi gik moko e yo makare. Kok mwanya koro mgeji wanga ote mabindi sibido kioro ote mabinda buro ka somo kinde ka kinde. Ote ioro e lai magote machoka ria deka uchiel no mbui mar Facebook bendi yudo wa Ramogi TV. Parni udo chima ka uono namba mar goyo sime bendo seketi ni wang jowi kanyo nyalo yuanwa tol achiel kachiel. Ke yuanwa tol inyisowa kaka ipango budget. Ok inyal ng'eyo samoro janeno maneno nyalo bedo ni ipuonje yo mabendo nyalo mar dak mar mondo mi ogare godo. Kwa kamano we wasomane na ote mabende donjonwa achiel kachiel. Ote ma ibiro konya somo e yor TV kata mne yor ung'we yamo ma intiere godo. Kwa nyalo mana chako ote kinyalo dina ketina ote makamago. Kwa kamano nyakwara mgejo ng'aneno ote moko ka i Facebook aneno Joab James Dhiambo wacho ni erokamano nyakwara mgejo ng'aneno ote makamago. Robert Rabut iwacho ni ogweno wuodimbo bondo kwach inogweno wuodimbo bondo kwach iwacho ni loso budget kata kano pesa gi sani okiyot sani matin ma wayudo e odiochieng' dhi e chiemo te osara bende biro to donje gowi te sani wadak kod gowi eka inyalo chopo kiny. Erokamano inya kuom ote mari. Wuod nyalego Jamiruti wacho ni good morning Sharon ngima to oidho adier serikal onego ranga kaka konyo jo Kenya. Koka poka dhi nyime gi ote makamago nyakoro mgejuang antiere gi jal mabende yuanwa tol achiel kachiel kowuok e kaunti ma Migori. Alo mar Ramogi TV. Ramogi. Wawinje yo makare nyalo mana nyisowa nyingi. An baba ke Migori. Yes, Ibe. Inyalo mana duoko piny TV mari. Duonde TV mari nyalo duoko piny mar mondo mi watudre yo makare. Yes, Aya, iloso budget nade isane? Ani budget ni man. Kodo an kwa.
Mosainya ing'adri matin manya network ama network nitiere stable maber bang'e iywanwa tol mar mondo mi wawinje paro mabende biro somo ahinya nyaka luwore gi thuond wach mabende wantiere godo. Nitiere ote mabende nanyalo nasomo kinyalo mana kesa moko kuom ote kapok adonje twak. Bende aneno ote mar aneno ote kanyo nyakorom Gajuanga ote iori biro koja somo e wang' jowi mari. Ogweno nwasesomo ote mare mana konyalo dhie ote machielo kendo. Jose wacho ni Jose kan Nairobi apenjo ni ka ichamo msara mar siling 15,000 onego bed ni ijipanga kode nang'o. Jose okinyi makawuono masidhi konyi mar duoko penjo makamano. Bende aneno kanyo Ongwena Elias wacho ni Sharon ong'aw yawre kuom adiera nengo ngima ohidho kendo ohidho nyaka imfukni. Pesa onge, bech gik moko bende odhi malo to moloyo sani makoro nyithindo dok e skul ni pinye tek gi oganda nyowuoyo. Erokamano ahinya kuom ote ni Zedekiah wacho ni pasta ipuonjo wach mar adier mamuma be dwaro adiera. Ikichuogo kanyo Biblos John 17 kar 17 kende wacho ang'o pasta pasta mag kintiere county mano ma Kisumu kende koro na ote muma bende koro chak chuoge ka akeni kin idhi pada na mbele gidola keni in pasta kanisa mane kapok iduoko ntiere janeno mag gocho. Halo Ramogi TV. Halo soginga. Kailo sogi Kevin. Erokamano ahinya Kevin igochoro kini kanyi nyalo mana simonwa paro kaluwore kaka iloso budget e ot. An changam Mombasa. Oro kaluwore gi budget masani kaka ngima oidho. Number 1, mokwongo luwore gi kaka ng'ato nwang'o pesa. Nitie jo biashara ma ng'ato en owuok ni to seloso 30,000, 20,000. Budget mare nyaka bed mopogore gi ng'ama yudo msara e dwe. Awinje. Ng'ama ok nyalo pango budget mare. Ng'ama nyalo pango budget mare sani, manyalo duoko budget mare chien kaka ne wuodwa ma Kisumu cha nosewacho, en ng'ama rito msara e kor dwe, marito msara e dwe. Maka pesa oyudo msara e dwe, to pango ne matin kama aridi uso mare. Apano winjore maber Sharon. Wawinji maber Kevin dhi anyime. Yes. Koro joala masani mal mago joma pesa gi donjo mang'eny odiochieng' opogore gi jadwe. Koro gin nyaka pogre natewa. Ngima to idho kabisa ok wawuondore. In budget iloso nade Kevin? Budget iloso nade odi gi pek mar ngima? Kaka an ja business sama wuok kodi kani. An to chiemo anwang'o gi nono alore gohala matimo. Iwinjo? Oka wuodi emomiyo ago simu mondo awachni. Inong'o ka yala wuok ni pesa madonjo kori e dwe ma ng'ama chamo 15,000. Ng'ano an kikora neno rumo kaluwore gi ngima masani. Iwinjo? En ng'at ma mondo mi okaw kata mkati okete mesa ok yot. Kaluwore gi kata sani mkati sin 60. Iwinjo? En ng'ama ok nyal pango chiemo didek odiochieng'. Ni madhi chai, icham lunch, icham supper. Wawinje yo makare Kevin. Yes. Koro ok wawuondore natewa piny to tek. Nyaka wang'i malong'o e utewa an to budget kaka pange. An gokinyi chai nyaka madhi ok wawuondore. Imadhe nono. Chai ok amadh nono chai kata sani madhi chai gi mkate okete mesa. An gi nyithindo adek gidhi skul gin e private. To kang'iyo gi kaka piny oidho debe ni an ng'ama chamo msara e dwe. Do tek do hinga. Da reduce budget no kaka ng'at mana osiepa ma Kisumu cha nosewacho. Erokamano ahinya Kevin wawinje yo makare. Wawinje yo makare kiwuok e county ma Mombasa. Medabna neno TV mar Ramogi mar mondo mi mwed yudo puonj makende. Mak kiwinje ka intiere county ma Kisumu isewinjo kata mana kaka Kevin Oloso. Bende biro nyiso wa kwa wadhi nyime. Dibed ni jo Sara, jo mwisho dwe, dibed ni mawinjo matek. Kopimore gi jo ohala. Kinyalo mana somo paro kaluwore gi paro mopogore opogore ma bende joneno mago osebedo ka loso. Ahinya ahinya kata mana ote ma bende naoro. Adieri mantiere en ni ja osara
to hinyore saidi. Luwore gi osara miyudo, ok ang'eyo ni ng'ama yude mang'eny cha to winjo maber, to an awuoyo kuom jok mayude matin, ma kata iyudo siling 15,000 kata 10,000 kata 20 no pod tin, nikech kidwa ng'iyo ot matin kaka Nancy kono ni imanye ot mar at 25%. Kuma inyalo yude, samoro idhi yude kuma bor kitiyo town, to mane mimi ng'iso ni kidwaro ot ma tinene siling 5,000 to dhi chuni ni idhi mabor kod town eka yude ot maber minyalo dakie gi jogi. To kidhi mabor kod town to kendo biro chulo ni fare medore, kata kaka nyithindo be dhi school bedo matek. Koro ja osara winjo matek kabisa, nikech en pesa no kako donjo no. Jo osara moko kaka pesa no donjo mose iseyuda yuda lat ne to serumo poki go kata budget to serume pachi ka inena nani macho sedhi kode kacha kama mamboga cha ntire gowi makama mano sedhi kode stima king'iyo kako sedhi mano se ng'ade kamano inwang'ano ako se ng'adore ma kuri idonga nono itieke atika dichiel ni mana kaka nasi en pesa marumo odiochieng'no kiny ka ine sako mar gowicha ichaka kama mamboga kachi ndiko ni andika uchako ndike e duka moro ma ntire estate cha. Igeni ja osara samoro kata dhi e supermarket no kidhi dichiel week mokwongo ne maber, week mar ariyo idok irma e duka ikawo mkate tikawo chak tindiko eka okonyre. To ja ohala to emomiyo ohala be ober, nikech kata ka nitimo osara to ninyalo yudo kamoro minyalo yude siling 200 moro madonjo pile, kata 300 kata 400, kata kiyudo 300 e dwe inyalo yudo siling 9,000 moro momedore nyalo donjo ni kamoro. Dong mano bende lure kaka ng'ato keno goala to nitiere kaka samoro winjo maber matin. Ok ang'eyo kaka ohala dhi kode, but onyalo chako wendni mang'eny koni, kata kanin gi car wash kamoro to nin kode kanyachielo kelo ni siling 1,000 moro, inyalo mede kumachielo to koro gibiro ariyo, nyalo konyi gi budget moko, onyalo makoni kuonde moko. To ja osara to winjo matek. Erokamano ahinya mak kuom pachi. Masaneno kiikori mar duoko kokamano yiena mar mondo miyo koyo matin. Nyakwar mga jongwa koyo matin kik idhi mabor. Waduogo gi okang' mar ariyo. Par ni nyalo oronwa ote, nyalo gocho achiel kachiel mar mondo mi isumnwa paro kaka iloso budget e kinde mabende wantiere gi pek mar ngima kaluwore gi uchumi mabende oidho. Kik idhi mabor. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibne godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi owad gi Rajabu. Raundi ya tindi kotika rabota kai manyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Hakinombo boli mbai wana ina boli ga. Kuzimba da gadinya kuchi.
Kero musachi hotel yeye. Nera roach. Umbogo tabwatire baka. Ngitalde muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njisota kitiposoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyekigima yaruliko aseviu sasa bono. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Nyakoro mgajwang' en dakika boro tok sang'wen mar okinyi. Pod wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Twak mabiro dhi godo nyime nyaka saa 5 mar onyango. Po nono nokiyawo nyaka okiyawo TV mari, wang' jowi mari, samoro mbui mari mar Facebook. Kama bende yudo achiel kachiel. Parni okinyi makawuono waporo wach ahinya kaluwore koda nengo ngima ma bende ohidho. Kaka joka nyanam, kaka onagi, kaka joka ng'ato, ere kaka wanyalo timo budget magwa mar mondo mi wa adjust ngima magwa kaluwore gi nengo mar ngima ma bende osebedo ka hidho kinde ka kinde. Nengo mwandu bende osebedo ka medore. Kinde ma bende gimedore osara, to aneno ka jomoko bende wacho ni osara ok medre to nengo ngima medre. Momiyo okinyi makawuono wan ka mar mondo mi wasum paro puonj makende mama bende wanyalo puonjo ugodo mar mondo bi wadak e ngima makare. Okinyi makawuono antiere gi Pastor Marco Mondi Lieta achiel kachiel e kaunti ma Kisumu. Bura Nairobi ka antiere gi CPM Masi Ong'ong'e ma bende watwak godo somonwa paro kaka wanyalo dak e yo makare kinde ma bende nengo mar ngima ohidho. Parni e kidieny mar ariyo Nyakoro Mgajwang' bende biro bedo kwa tudre gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi gin bende ginyiswa pach jopiny e counties ma giwuoke ni gin gichanore nade. Nego mar ngima ka hidho kinde ka kinde bed no hidho, ere kaka wanyalo chanore mar mondo mi wadag e ngima makare. Masika pok no koyo matin anno ka idwa loso ahinya kaluwore gi paro ma bende joneno magwa nogolo. Shava ne nitiere jawinjo mowacho ni kaka inyal konye gi inyal kony ng'a chamo mshahara mar siling 15,000 gi budget. Koro wawacho ni nyaki ichul rent kopo ni dak kumitimo ang'o kumichul rent. To kok ichul rent ni dak inyalo tiyo kia dalau kama kichul rent to mano. Ko wanyalo wacho ni inyalo manyo ka siling 2,000 to siling 2,000 nyaka 3,000 mano mar rent. Koro chiemo nwaseneno kaka wasewacho kata pastor nowacho kaka chiemo wanyalo timo ang'o wanyalo duoko mondo wang'i anena ni to chiemo maromo ji odni ok nyal kalo siling 4,500. Nitiere stima, nitiere pi. Sani stima wacho ni ka ng'ato ka in gi room mopogore kin kama nitiere stima to ng'ato ka ng'ato wachako puonjo nyithindo ka gitindo. Gima mani kiwuok kamoro ni to timang'o neg stima. Kagine ka kinyalo manyalore to sola moko matindo tindo maginegi inyal tigo kaka ng'o kaka mar neno. Nitiere pi. Ipuonjo ji kaka pigni timang'o itiyo kode. Ni samoro koseluoko lewni to pigni kik itimang'o kik ipuke. Inyalo timang'o luoko kode ot kata inyalo timang'o gine cho. Transport nwasewacho ni ka in ng'ama nigi mtoka thoth ji kineno to iyudo ka ng'ato dhi tich en ng'at achiel. Samoro nitie jok man gi iyudo ka jaot nigi mare baba be nigi mare. Koro wawacho ni unyalo riwo muwach kata majirani mudhi kamoro achiel to koro timang'o uti gi transport achiel. Koro gimondo ka ne gidhi kuonde mopogore opogore to nyaw moro drop nyawadgi kama dhiye. Koro nitie kama sani be ji ok ong'eyo to pesa mang'eny dhiye ma simu ni eni. Nikech samoro niketo siling 100 pile. To siling 100 ne king'iye e dwe
en pesa di siling 3,000. To samoro kidhi kata ming'iyo gine ma Safaricom, ibo yudo ka gin gi moko miwacho ni ichulo dwe gi. To kichulo dwe tiyudo ka Safaricom samoro ichulo siling 1,000 timi airtime mar romi wuoyo dakika 1,000. Mama no ng'eny malich. Moingo kako wete mango tibo mi gi data imigi data to gi gine ma ovo messages. Koro ng'iyo gi siling 3,000 maniketo siling 100 nikech samo ng'ato kogocho ni to gocho ni gochna. Tinde be nitiere reverse call. Tinde be nitiere reverse call. To king'iyo ni koro sani chunowa ni nyaka kiwuoyo tiwuo machuok. Kati oro ote machuok. Kati ote to pesa en achiel kati gire. Koro chuno ni kiwuoyo tiwuoyo machuok. And then iketo ni gima chuno ni nyaki wuone cha. To king'iyo kaka ng'ato nyalo dwaro go mbaka sani yoro ng'we yamo. Kodwa mbaka to manie odi. Mano be transport nitiere. Koro gimitimo ni wang'iyo ni ka keto siling 100 pile chande. Masamo be wiwil kang 100 norumo kapok itieko tichaki medo 100 machielo. Adier. Ang'a moni gine ni Safaricom nigi kata gine jokma gine ma wuoyo gini. Iyudo ka nigi gin gi offers moko miyudo ka dwe ng'ato nyisi kata mane kichulo siling 100 mochako to mi dakika siling 1,000 to mi dakika 1,000. Ma dakika 1,000 ni monditi keto bi edwe to bi wuoyo nde. Kasto gima benda temo ni mondo ajiw jowa ni wa register o wachul gik machalo NHIF gi eni. Ma ke register maber NHIF samoro kidhi hospital tiyudo ka dhi chulo ni kitanda to gi gik monengo temi hospital. Ma king'iyo sama ni tuocha ne dhi chuni ni ko samoro ji dhi go ang'o arambi ko kamano tidhi go lang'owa kano mani ntiere godo matis. Makoro onengo beni kadala wang'iyo ni wuon dala kata min dala ng'ochung otimang'o odonjo NHIF. Aparo ni masi mano paro maliwa hinya karo kumba mar thieth wacho ga ni seche duto te karamna okenge mang'eny thieth bende makaoga omenda mathoth. Ng'ato kan tiere gi kumba mar thieth kum ranyisi kaki wacho NHIF. NHIF tinde ni ichulo nyaka matin ne siling 500. Ng'ato nyalo chulo 500 monthly mano dwe ka dwe. Nyalo gae kinde mabiro donge. To koro wagine ni onengo ng'ato ka ng'ato dala ka dala ng'ochung ne dala kate ot ka ot onengo wageno ni botimang'o bedo ni en gi NHIF kendo ochulo mondo ka tuo gine ibo yudo ka pesa ma NHIF ochulo ni dine kidhi tidhi kata uso dhiang' kata kidhi timang'o idhi uso puodho. Gima chielo mabe sani wawacho makata Pastor Mark nosewacho ni koro sani kik wanyiew gima ni ok dware ni ma neno kaberna wanyiewe monda kane abotimang'o abotiyo kode. Impulse buying kata non essential. Nyiewa gimineno ka mano idhi tiyo kode sano endo gimochuno ni nyaka nyiew kikipa to be samoro gik matiyo godo machalo kaka chiemo samoro nyiew mang'eny kinyalo kaka jok man gi negi to kata mana motuo gik machalo dengu oganda sukari mogo ginegi nikech samoro kidhi nyiew gi mang'eny inyiew kata bel achiel iyudo ka nitiere pogruok nitiere na discount moro ma bendi weni matis sai kigine tidhi nyiew go sukari kata dhi nyiew go blue band ichaki dogi sukari ni isepimo ni odani e dwe watiyo gi sukari kila di kasamoro watiyo gi sukari kila 2 e juma koro odni jumbi 4 ma en dwe wadwaro sukari kila di 8 kinyalo nyiewe dichiel kila 8 ni ini ikete otka to en mani kako iwuoyo gi minot ka jok magine jok man gi minot niko nyis jowa gini ka gitiyo 1 sukari kila 2 ni mwatiyo gang'oa e juma koro nyaka gitimang'o masamoro ka ngitieke kapok ochopo
To kogo ma miwacho ni kogo kata mana kaka janyuol kintiere ot in miyo wuoro kintiere ot kacha ibo nyiewo gi mana kaka isewacho ni konyiew wholesale than nyiewo retail. Wholesale samoro nitiere omenda ma inyalo gani go nikech omenda samoro mag wholesale inyalo nyiewe bei ma ogonyore matin. En mana ni ka isenyiewe mitere ot kacha koro yawa mantiere ot koko nyisgi ni gitigo do makare. Inyalo mana tuone makoro sukari ma imadhe en mana sukari. Koko mana kapok asomo kata mana ote madonjo mak bende nyaka wawinje pache. Kapok awinjo kata mana pach mak bende we wawinje ne oganda e kaunti ma Kisumu ka gitwako oganda mantiere e kaunti ma Kisumu to giwacho ang'o ahinya kaluwore gi thund wach ma bende wantiere godo. Nwaloso kodgi motelo okinyi ma kawuono kaluwore kod thund wach ma kama. Awuok e tich mar jua kali ma en per day nyalo siling 300. Koro kaka sani ka budget adak ibuye koro chuno nikech kang'iyo yor transport mosemedi awuotho gi tienda kadhi koro kachopo mbele e kanya kawo kata jangware moro siling 20 nikech koro kowuok gi ka kadwa kawo japiko en siling 50 matiende ni kagole 300 adhi dong 250. Aya kadonje ot be kaka lure gi nengo gi seche moko chunye nyalo gombo mondo ichame kata ring'o. To ring'o sani akwota chopo mana siling 200. Koro matiende ni pesa ni koro dhi dok matin. Koro chuno na nyaka kata omena moro matin kata mumi moro matin tema loso go. Kichak iduogo ing'iyo sani koro ngima dhi mbele makuru iyudo ka tomato be nengo iyudo ka sani achiel iuso siling 10 to ok iyud be. Sukuma sani be nengo dhi malo be kidhi kibuye be onge. Koro ngima osemedore. Aya wach pi be iyudo ka sani koro iyudo ka pi achiel inyiewo lita 5 to be obor be. Koro chuno ni ikawo jadhir pi. To jadhir pi to dhi chaji siling 10. Koro gi pesa ne gi siling 300 inya dong kata gi siling ang'o moro matin mabok nyakonyi kiny bi jak duogo tich. Koro chuno nyaka iwuoth pile pile. Bech mogo dhi malo kabisa nyaka sukar ma sani dhano ok nyal nwang'o lach. Koro kaka an wuon kaka ng'ama chiegni kod nyithindo kendo joma dongo bende ma parents mwatiyo kodo kamoro amora ma skul mapuonje anwang'o ka tich tek kendo wawinje matek kabisa. To mogo medre to sukar medre to dhano koko to dhano wacho ni duogo piny to bende kwane pogruok moro mantie. Emomiyo wan wawuoyo wakwayo the government. An ok adhi maber kata ohala bende ok dhi maber. Gik moko te odhi matek. Gimoro amora kachopo odhiambo kaka inyalo wero bende onge. Koro miyo piny ni unonwa kaka wanyalo timo. Wanyalo kata matin. Ohala duto kata iolo mana loan ok nyal bedo. Mago lala kama kaka ichul bende temi. Koro miyo nyaka wabedu kaka wanyalo nonore nikech piny tek maonge kaka wanyalo timo. Nyakoramge juang' mag oganda mawuok e kaunti ma Kisumu ma bende chiwo pachgi ahinya kaluwore gi thuond wach ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Nyakoramge juang' parni ote bende yoronwa ote mopogore ma bende donjo wabiro bedo kwasomogi. Mana kaparo ni odiochieng' ma kawuono bende parni ringre mar mosenindo George Magoha nogole kar kano ringre mar Lee Funeral ka bende okinyi ma kawuono kaluwore gi chenro mopogore ringre mare Nyakoramge juang' chenro ma bende biro bedo ka ineno achiel kachiel. Ringre mare nosegole kar kano ringre mar Lee Funeral. Gisani ringre mare itero KMPDU mar mondo mi lakteche bondo ne ringre mare. Mano bende MP Chakramna tipo ma bende ineno achiel kachiel kanyo Nyakoramge juang'. Nyakoramge juang' mano e picha ma bende ineno kanyo ji kata mna oganda mamoko bende miel kanyaka sani ringre mare koro ochopo KMPDU. Parni ringre mare no gol
e kar kano ringre mar jomotho mano mar li kar saa 3 mar okinyi odiochieng' ma kawuono. Parni kano romo kanyo saa 11 mar odhiambo nyakwarom Gejwang' bende ringre mar Magoha ibro ter mar mondo mi otimne alam makende ma bende ibro timne e ode mano mantiere Lavington. Mane achiel kachiel ma bende neno kanyo ringre mare ma bende oket e nyamburko kanyo sani koro itero KMPDU. Parni KMPDU en duol mochung'ne lakteche e pacho kaendi. Moko kuom gi bende neno ka nyakwarom Gejwang' mano apise mag KMPDU nyakwarom Gejwang' ma bende nitiere buore Nairobi kaendi. Lakteche ma bende nitiyo machiegni gi Magoha. Okiny ma kawuono nyakwarom Gejwang' mago duto biro bedo kwa luoni. Wantiere gi jafwambo marwa Walter Nyambaga ma bende nitiere kama bende ikowo ringre mano mar George Madaga e kuonde mopogore opogore. Biro bedo kwa luoni achiel kachiel. Parni bang' mano nyakwarom Gejwang' gibiro bedo ka gitwak, bang' mano gibiro bedo kod ka giloso kaluore kod okenge mopogore opogore. Parni ik mare nyakwarom Gejwang' ibro bed ka itimo chieng' ngeso chieng' tarik 11 mar dweni. Bang' mano nyakwarom Gejwang' ka ringre mar Magoha ibro bed ni osegol e duol mano mar lakteche apise magi mar KMPDU mantiere buore Nairobi. Bende ibro tere e skunde mopogore opogore nyakwarom Gejwang'. Wantiere gi jogo kuma bende biro bedo kaloso mbalariany mar Maseno, Starehe Boys kanyo bende. Wantiere kod osipege mopogore opogore ma bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka chiwo neno mano mar George Magoha. Bende ng'eyo mane osiepne bende mano Professor Mwanda bende biro bedo kaloso surgeons. Parni Maraga bende na en daktari e pacho ka nyakwarom Gejwang'. Emomiyo ineno ka ringre mare koro itero e duol mar KMPDU mano mantiere buore Nairobi. Mano wuoth mare mogik ma bende kinyalo paro bang' kano seng'ielo rengo nyakwarom Gejwang'. Koro ik mare ibro tim e gwenge mag Umiru, mano dalane mantiere Umiru e kaunti mano ma Siaya. Kawuono ken chieng' tich adek nyakwarom Gejwang'. Bang' mano nyakwarom Gejwang' bende wantiere gi chieng' tich ang'wen men odiochieng' makiny. Odiochieng' makiny ibro bed ka ibago alam makende ne ringre mar George Magoha ma bende ibro bed ka ibago saa 1 mar okinyi odiochieng' makiny. Ringre mar George Magoha ibro bed ka ichuone alam makende kanisa mong'ere kaka Consolata Shrines mantiere Westlands buore Nairobi. Welo duto te ogwel, jopiny ogwel mar mondo mi ochop kanyo kar saa 3 gokinyi ema bende misa ma kamano ibiro bed ka ichako ka itayo kod Archbishop mano mar kanisa mar Jokopere mong'ere kaka Reverend Philip Anyolo. Kar saa 4 mar okinyi odiochieng' makiny nyakwarom Gejwang' bende jotelo mopogore opogore biro bedo ka yudo thuolo mar loso mar timo neno mar ringre George Magoha. Jotelo mopogore opogore ma bende notiyo godo kuonde mopogore opogore. Bang' mano nyakwarom Gejwang' odiochieng' makiny bende koro oganda biro bedo ka yudo thuolo mar neno ringre mar George Magoha kar saa 6 kama bende gibiro yudo thuolo mar neno ringre mar George Magoha mano e kanisa mar Consolata Shrines mantiere Westlands buore Nairobi kaendi, kapok ringre mare oter e dalane mano chieng' tich abich nyakwarom Gejwang'. Kama bende ringre mare koro biro bedo ka chopo Yala Township Primary mar mondo mi olam ni ringre mare kapok chenro mar ik mare ma bende ibiro bed ka itimo kod banda mano mar school secondary mar Starehe. Parni Magoha bende ne en alumni kata mana nosomo e skund Starehe mano mantiere buore Nairobi kaendi. Katika mano parni ik mare ibiro bed ka itimo chieng' tarik 11 nyakwarom Gejwang' mano chieng' ngeso mano mar jumane. Kineno tipo achiel kachiel ma bende biro nie TV mar Ramogi, parni mago gin wedege ma bende dibedi ni wuok e piny mar Nigeria. King'eyo kaka jo Nigeria rwakore, parni Chi Magoha mano Dr. Barbara Magoha bende ni daktari e pachoka to owuok e piny mar Nigeria. Kijaneno kata mana kaka jo Nigeria rwakore, mano dibedi ni mago gin wedege ma bende koro timo ne nyasi kanyo, timo nyasi e kinde ma bende koro ringre mar Magoha irwako e apise mago mar KMPDU mantiere buore Nairobi. We winjore matin.
nyuma. Move back. Okay, so we are rolling on top, eh? Okay. Professor Mtungi? We are praying. Just tell the people we are praying. Tell people we are praying. Tunaomba, we are praying. Please, order, everybody. We are praying. Okay, let us pray. God, our Heavenly Father, we come before you this morning. We want to give you praise and thanks for being a good God to us. Thank you because you love us. Lord, at this moment, we're in front of you, thanking you, Father, for our late Professor George Magoa, who was our colleague, our leader, our boss, a committed servant of you as a Lord, and a servant of the people, and a loving person to everyone. Lord, we thank you for the opportunity that you gave us to work with him, to interact with him, Lord, here at the Medical Council, and Lord, to have him lead us to do great things for your people. Thank you, Father. We pray that, Lord, even as we are standing now, you give us hearts strong to celebrate him, to celebrate what he did, and Lord, to be able to emulate what he did as we are serving you. We know, Lord, he feared you. He used to tell us he prays at 3 a.m. before he set off to work to serve you. So, Lord, we pray that also you will take him, place him in your right hand, Lord, hold him, and Lord, keep him where you keep those you love. Because we know, Lord, you loved him, and you love him even now. And Lord, he served you relentlessly, and Lord, with all that he had, Lord, keep him. Until we meet him again, Lord, be with him. And Lord, now we remember his family. Lord, we pray for thy grace upon them. We know you are on the throne. You never make mistakes, oh Father. So Lord, we thank you because we know that his wife, Dr. Barbara, and the son, Dr. Michael, they're in your hands, and the larger family, Lord, that you was caring for. Bless each and every one of them, Lord. Take care of them, take control, and remind them, Lord, that you are the father of the fatherless, that you will be with them throughout and you will never leave them. You are a faithful God, oh Father. So, Lord, be faithful to them. And as we are left, Lord, guide us, lead us, that, Lord, we may do good. We may work and do what is pleasant to thy eyes. And where, Lord, we've done anything that is not pleasant to you, we pray that you may forgive us. So, Lord, be with us, and even the preparations that are ahead to escort our prof, our beloved prof, to his final resting place. We pray that, Lord, you may take charge, guide and guard every activity, Lord. We pray that, Lord, Satan may not have any space in these works, that, Lord, you are the one who will lead everything, all the journeys, all the preparations. And, Lord, your hand will be seen in everything. And at the end of everything, Lord, remind us just to sit back and tell you thank you, because you've been a good God to us. So, Lord, be with us. Take us all now, Lord. Hold us in thy hands. For we pray this in and through the holy name of our Lord Jesus Christ. Amen. I'm led by Dr. Iva Jenga. Okay, let's do the ceremony and then good afternoon.
Nyakwara Mgajwang' mano en chenro mabende biro ni achiel kachiel buore Nairobi kaka mabende ringre mar George Magoha mano jatend migao machon mar weche mag somo osechopo kanyo e apise mar duol mochung' ne dal lakteche pachoka mano mong'ere kaka KMPD. Neno kanyo ka lakteche mopogore opogore, jotelo mopogore opogore, ji mabende osechopo kanyo neno ka kao maua keto ewi mtoka mabende ringre mar George Magoha nitiere. Parni Nyakwara Mgajwang' nasenyisi motelo ni wantiere gi jafwambo marwa Walter Nyambaga mabende nitiere e romo makamano, entiere e chenro makamano mano kopo mar ringre mar George Magoha. Nyambaga inyalo mana winjo yo makare, inyalo mana nyiso Nyakwara Mgajwang' waneno picha achiel kachiel kanu wuok ramna ka ringre mar Magoha no wuok mano e kar kano ringre mar Lee funeral. Nyaka sani ringre makamano kapok nochopo KMPDU no kalo kanye, inyalo kamana nyiso ni jotelo mamoko mabende nitiere kanyo gin kata mna kaka mage. Bang' wuok KMPDU bende gibiro bedo ka gidhi kanye. Erokamano Sharon, adiri makar kende en ni nyaka chop seche gendi wasechopo kamiluongo ni KMPDC complex mantiere boma ma Nairobi kaendi. Ringre mane en jatend migao mar somo George Magoha mabende jomoko dendo ni mamore ma buonji kata mabuonjo ne wuok e kar thieth ma Kenyatta National Hospital kani koda nyamburko mamilo mach kamar otis kaachiel kod matoka matiende gi dongo ochiedh kode mos moro bang' moro ka bende nyiduonge gore kaachiel kod wende maka kod kacha ma nyaka chop sechegi ne watiyo gapaya mano ma bende pinyore kowuok e kar tiegruok mano maduong' ma Daystar to kendo donjo kamiluongo ni KMPDC kaendi complex. Igeno ni tok ka gisewuok ka to wabiro chopo e kar mbete mar piny Nigeria mabende dholiech dendo ni Nigeria High Commission. Apisi maket kod mani ibiro bende chwale kinyalo paro ni pile pile ka jomoko ok ringega ibiro chopo kanyo mana mar mondo mi jok ma nyalo gombo chuangi e ringre mane en jatend migao mar somo George Magoha mawuok e pinje mag Nigeria mondo chuo wangi e tok mano biro sudo mondo chopi e katiegruok ma St. George's Primary kama bende ringre mane en jatend migao mar somo biro chopo kanyo kapok osudo kode mapiyo piyo obiro chopo e apise mag migao mar weche penj pacho ka NEC kama bende ibiro chop ringre ne kanyo mondo mi oganda oyudo thuolo mana mar chuo wang'e. Inyalo bedo ging'eyo kanyo ni Magoha ne en jatend migao mar somo mabende nokelo lokruoge mopogore opogore mar migao mar somo miyo ahinya to tieko machalo kaka kuo mag penjo miyo ibiro sud kode nyaka e kar bench kanyo endo. Magoha biro yudo thuolo mar chopo e kar simo mar graduation square mantiere e mbalariany ma University of Nairobi ma pacho ka idir boma Nairobi kendo bende obiro yudo thuolo makende mana mar sudo nyaka e kar tiegruok mar yawuowi ma Sare Boys kapok odeko to kanyo ema chenrono biro bedo e giko mare ka bende ibiro dol kode kona mana madiny mondo ochope e kar dak mare ma buore Nairobi ka Lavington. Mak mana ni chenro ma bende ket kama ni tayo kod jodito mopogore opogore wan kanyo koda Sergeant Benjamin Mwindi motayo chenro mare ng'iyo kaka wuoth maket kod mani ok obedo kod ng'ikruok kipilo geche mondo ohinyre oko e apaya mar chiwo yot mar wuoth ka gikonyore koda Corporal James Duo nigi lony mar yie weche mag keto apaya obed e yono makare. Nyaka chop seche gi Sharon ibiro ba wang'i Mosainya ibiro ba wang'i mondo ibiro neno kanyo ka nitiere jok motel ne chenro maket kod mani ma ywago Jaduong' Magoha ma bende osechopo kaendi ka gin kod rwakruok mopogore opogore manyiso kido mago ma bende opogore opogore mawuok e pinyno mar Nigeria. Nikech wawuok kaendi koro wachomo ofisi mar High Commission wabiro yudo thuolo mana mar sudo mondo wago kang' mak mana ni nyaka sechegi ni jodito ma dongo mag siasa to pok wacho wang' mak mana ni nitiere anyuola kaachiel kod familia mantiere kod lit mopogore opogore mamiyo iko Jaduong' Magoha odiochieng' ma kawuono
kod nyasi kaachiel kod sidoni mopogore opogore. Wabiro lieko ni moko kuom jodito mosechopo ka mana ni koro ibiro yiena mondo en yongo nyakanga ochendo maket kod mani obed kod giko kendo bende seche ma ondonyo ng'wecho bende wachoko ni to gin ang'o gini matimore pacho kaendi ahinya jodito mang ochopi moko chopo okenge mage midhi kawo to gin ng'a gini mabinyalo chopo ka chenro maket kod mani odhi nyime mak mana ni gi seche giendi to koro wan mana jok mayuko ka wachomo e apisi maduong' mar High Commission mar Nigeria. Daron konono kod penjo ibiro yudo duoko kapok odeko mak mana ni koro to wasedonjo nyamburko mondo mi wachak sudo ka nyiduonge kaachiel kod jower mopogore opogore bende pod temo kelo mor ka ichiwo rang'iny mar kowo mane en jatend migawo mar somo Ngire George Magoha bedo rang'iny mamalo kendo maket kod mani kik wiwil otelne kod Sergeant Benjamin Mwinde kanyakla kod Corporal James Duo. Erokamano ahinya Walter wawinje yo makara nyakor mga jwang mono jafambo marwa Walter Nyambaga achiel kachiel kowuoyo kodwa ahinya kowuok KMPDC complex kama bende ringre mar mosenindo George Magoha osechopo kanyo mar mondo mi lakteche mopogore opogore ma bende notiyo godo mar mondo mi oyud thuolo mar neno ringre mare. Wabiro bedo kwatudre gi Nyambaga kata mana e kinde mabiro kata mana e chenro mago mag migago biro bedo ka ochiwonwa tipo ahinya mar ginero ma bende dhi nyime kopo mogik mar George Magoha. Parni mana kaka Walter Nyambaga bendo sewacho banka gisewuok mano KMPDC complex ringre mar mosenindo George Magoha ibro bed ka itero e mbetre mar piny Nigeria mano Nigeria High Commission mantiere buore Nairobi ka mar mondo mi oganda bendo yud thuolo mar neno ringre mare. Parni gisani koro nyakoro mga jwang nego bed ni okose wuok kanyo nyakoro mga jwang ubro bedo ka owuok KMPDC ka bende odhi itero ringre mare e mbetre mano mar piny Nigeria. Mage tipo mabende neno kanya achiel kachiel nyakoro mga jwang kama bende gisechopo kanyo ok bor gi apis kama wantiere kanyo mana paya mano mar Dennis Prit kama bende koro gisewuok ka bende gichomo mbetre mano mar Nigeria High Commission. Parni obila bende neno kanyo arita kwe oket motegno kanyo ka bende Magoha kanen jatend migawo machon mano mochung' ne weche mago mag somo e pacho kaendi kata mana kopo mare bende kaluwore kod piny owacho ringre Magoha bende ibiro bed ka igolo buore Nairobi ka mano gi helikopta mano mar jolweny ndek jolweny biro bedo kating'o ringre mare ka bende tero ringre mare e gwenge mag Siaya kapok hiko mare otimore chieng' ngeso mano chieng' tarik 11 mar dwe ni. Nyakoro mga jwang parni ik mare ibiro bed ka itimo e dalane mantiere Umiru e kaunti ma Siaya mano gem Umiru e kaunti ma Siaya ka bende misa mar alam mare makende mano mar ringre mare ibago odiochieng' makiny. Parni chieng' ngeso bende misa mano mar alam makende mar ringre mar George Magoha ibiro bed ka itimo mano e mbalariany mar Odera Kango mantiere Yala mane kaunti ma Siaya. Parni nyakoro mga jwang koro ringre mar mosenindo George Magoha kinene TV kanyo osechopo e apaya Malenana Road ka koro gisani koro nyakoro mga jwang ringre mare ochomo Nigeria High Commission. Parni odiochieng' makawuono kawan ringre mare osetimne kopo mopogore opogore gwenge mopogore opogore pacho kaendi bang' misa mano mar saa 11 mar odhiambo ma bende misa mar ringre mar mosenindo George Magoha ibiro bed ka itimo odhiambo makawuono ka bende ringre mare bende ibiro bedo ka nindo dalane mano mantiere Lavington mantiere buore Nairobi. Wantiere akicha wabiro bedo ka gikelo ni kaka weche makamagi medo timore.
Nyakoro mga joma nakaparoni ni pichni mabende nena chiel kachiela en ringre mar George Magoha mabende nubuko kinyi makawuone kar kano ringre mano mar jomotho mar Lee Funeral kabende ringre mar kinyi makawuone nyakoro mga juang ibiro bed ka itero apise mopogore pogore meneno kanyo ringre mare no sewuoke apis mar KMPDC complex mantiere buore Nairobi gisani kineno chenro achiel kachiel ringre mare osechopo e apaya malenana kabende ringre mare gisani itero Betre mar piny Nigeria mantiere e pachoka kramna kiero Nigeria High Commissioner. Wantiere gi jafombo maro Walter Nyambaga motelo ni sewinjo kanyo koloso jodito mopogore pogore mabende osechopo kanyo mar kowo ringre mano mar George Magoha. Ukiny makawuono bende studio kopogore kramna gi twak mabende no antiere godo nantiere ka gi CPA Masi Ong'onge mabende en japuonj mano mar Technical University of Kenya. Masi ringre mar George Magoha kineno kanyo dhi achiel kachiel nyaka Betre mar piny Nigeria parni min ode mong'ere kaka Barbara Magoha bende en daktari to bende owuok e piny mar Nigeria ni seneno kido mopogore pogore mag lewni nyasi mopogore pogore mabende na dhi nyime nyaka gisani akeni in kaka japuonji biro paro Magoha gang'e kendo wamedo goyo mos ne family mar mosenendo Professor Magoha kuom wito professor wan kaka jok ma nitieve iluongo ni gine ma tiegruok mar akademia mondo ng'ato chopi ma iluongo ni professor nitieve yore mang'eny mokale emomiyo kaka wuod Luo kaka wan joluo wa wito ng'at malich ahinya monengo beni to kata jok mantiere kinyalo paro kane Professor Magoha pok noyier konyo uru mano bedo jatend migawo mar somo ne en jatelo university obedo university mang'eny kabisa to koponi ni kale university to ndalo Professor Magoha University mbalariany ma Nairobi ne ber kabisa manyiso wani tich tende ne ber koro ng'at machalo kamano ka piny owito to wawito gima duong' kabisa wawito e migawo mopogore kaka nyiche en jatelo to gi kaka nen nyaka dakteche bende owito achiel kuomgi ma en ng'at mane pod watiyo godo nikech mondo ng'ato obedi mabed professor daktari mogine mobed professor otigi omenda mang'eny kata gik maluongo ni resources mang'eny mondo timang ochop kuno makata sani ng'at mobedo trend ma kokodonjo ok nyal chopo kanyendo koro kaka jo Kenya wawito gima duong' kabisa wawito kabisa kendo pod wamedo goyo kama wagoyo mos ne familia to gi oganda mar Luo kwa wito wuodgi to parne kinde mabende koro Magoha nang'ielo rengo bang' bedo jatend migawo mar somo noyudo mana tich mano mane dwe mokwongo mar higani noyudo tich mane mbalariany mar Maseno mantiere kaunti ma Kisumu mar bedo professor mano mochung' ne weche mag bero e School of Medicine mano skul mochung' ne weche mag thieth mane mbalariany mano mar Maseno ken wach makamano di wach ang'o nikech otho mano koka noyudo tich bang' bedo jatend migawo mochung' ne weche mag somo kaka nyalo koni mondo ng'ato bed professor nitiere migawo mokale kabisa an kaka no dhi bedo jatend mar department mar bero mar school mar puonjruok mar yath ni yudo ka odhi kelo weche mang'eny odhi puonjo ji mang'eny to kata telo Magoha king'iyo kaka Magoha osetelo ni yudo ka odhi kelo ang'a odhi kelo lokruok mang'eny mamano kaka sani kako onge to koro idhi yudo ni samoro ok wanyal yudo ng'at ma botimo kaka en kowacho ni jok mantiere kaka waluongo ni akademia gi dho ngere owito nitie wito ma wawito duong' kabisa to kata lakteche
mantie piny mantie Kenya kaini ma osewiti duong kabisa kabisa. To kata on king'iyo ni nyalo ng'iyo kata kaka Magoha kaka in ng'ate nyalo ng'iyo ni to Magoha ni tende ne chalo nade. Adier. To inyalo soma achiel ariyo mondo ine anena ni to telo ni ne en telo machalo nade ma ng'ani kamoro mama nodhiye tiyudo kotimo ang'o ogine oweyo giminyalo wach ni inyalo wach bang'e miwacho ni he made an impact. Yes, ma akeni nyalo kona kaka legacy oweyo minyal pare godo. Yacho ni ng'ato ka ng'ato kisewuodho wuodhi e piny nieni tinyal pawi gang'o. Mane gima lich ahinya. Apa ni mano bende en ting' ne kila ng'ato kata mana onagi jal mamoro ma bende dendwa kapo nono ni kata mana odiochieng' mamoro nikech wacho ni ng'ato konyuol to chutho nitiere odiochieng' ma bende obiro tho. Nyaka Ramogi Jwang kineno achiel kachiel mago dibed ni jodolo mag bende osechopo kanyo Nigeria High Commission. Par ni ringre mar George Magoha nosegol mano KMPDC complex. Gisani mana kaka ineno achiel kachiel ringre mar George Magoha bende neno kanyo ka koro osechopo e mbetre mano mar piny Nigeria. Ineno kanyo Nigeria High Commission kama bende koro ringre mare bende koro osechope. Magoha nantiere gi tudruok makare kod mago jogo kata na jopiny Nigeria. Mano kaluwore gi wede mage ahinya wede mage ma bende nitiere piny mar Nigeria kaluwore ni chi Magoha Dr. Barbara Magoha en miyo kata mana mawuok e piny mar Nigeria. Koro na ber bende ka ringre mare bende chopo e piny mar Nigeria. Kendo bende walose kata mana kaluwore gi culture mar Nigeria. Masi gima nyalo wacho ni konyalo ng'iyo culture mar ineno ka koro sani ni jaod Magoha en ja Nigeria to kelo jogi matiende ni nitiere kaka gitimo ang'o gitimo gigegi kaluwore gi kaka jopiny no chalo. To be wan joluowa kaka wanyalo puonjre be pod wan gi culture wanendo timbewa luo kitwa gi timbewa. Ineno kaka wan samode nwa wacho ni Magoha en ng'a duong' ahinya ma kata jomiel ma owana ineno kata kaka giwakore. Wan tinde wadhi wazungu kabisa miyudo ka tinde waketo ni wawako ang'o wawako ratengni. Ng'a ong'eyo kata kaka ratengni nochakore ni ji wake liel en nang'o. Koro nitiere kik wawe kitwa gi timbewa. Dipani kata mana kitwa gi timbewa samoro biro mienjo kata mana e gwenge mag Siaya nikech ma koro buore Nairobi king'e ni Dr. Barbara Dudu Magoha wuok e piny mar Nigeria. Ineno kata mana kit rwakruok kaka giteng'o miel ka gikowo Magoha ahinya ka bende ochopo kanyo Nigeria High Commission. To watem malich ni mondo nyaka wa appreciate kitwa gang'owa kitwa gi timbewa kik wawe wabotimo ang'o wabolal. Ineno kata koro gine mwaneno ogudu mwaneno e Afro Cinema ineno kaka jo Nigeria ywak. Wan samoro joluo ni dinwa luo ni ywak ang'owa ywak e buore e town kama ini netimo ang'o netek. To koro ineno kik wawe timbewa wadhi mbele gi timbewa mondo kata jok maboa achien nyalo ng'eyo ni kamae kaka nwatimo ang'o nwatimo gigewa. Lal mar Magoha en lal maduong' kabisa. Pod awacho ni mondo ng'ato puonji machop kamano tek to ken kata mana puonjo kende wan jok ma wapuonjo to mondo ng'ati ne kakotelo ne ji. Kuonde ma watiye wan gi ji tibo yudo ka nitie ng'at matelo ne ji ma kang' owuok tiwacho ni ng'ani noweyo gima kama ma ji pod nyalo timo ang'o nyalo paro. To mano e gima ber ahinya ni kaka itelo ne ji nang'o. Mano en gima onego wa ji te ok en gima ipuonje klas. Ten gima kaka itimo ang'o
kakiwuoyo gi ji ka jok ma igine godo pile pile inyalo timang'o inyalo puonjori ni kamae e kaka ber komiya gimoro ni mondo atim tatime nang'o atime makang' awuok kanyendo to pod ji biro paro ni kanomiya tich ni mondo ati atime maber ma atime ang'o ji pod bo paro to jopiny be wacho ni ng'ama kama notimo gima kama ma pod ji timo ang'o ji wacho. Taparo ni kata mana e sekta mar weche mag somo biro bedo kuparo Magoha gi mathoth nikech par ni Magoha e kinde ma bende koro nyithindo mag grade 7 noriwore gi grade 7 mar juma mokalo chakre chieng' tarik 23 bende mano bende ne en gombo mare lai mar somb CBC dwa wach mana ni otenore gi Magoha nikech en mano chako e kinde ma bende ne en jatend migawo mar somo. Kendo mano be pod wapare godo ji mang'eny osebedo ka pingo CBC to CBC ni en gima ber kabisa ma pod kaka wan jok mantiere waneno ni CBC ni mana kaka gima nwawacho wach goyo budget king'iyo ji te ok wanyal timang'o ok nyal ndiko ofis nitiere ng'at moro ma inibo yudo ka kisomo kigike klas 7 to kwano cha timang'owa okiwinji maber ahinya to kidhi Yesu kata in Sharon isedhi kaka jowa mang'eny otiegruok iyudo ka samoro wach loso wich ni twang'o law tibo yudo ka nitie ng'at ma kia ire maloso wich ni to ji penji ni ng'ano timang'o ng'ama noloso wiyi nitie ng'at ma kotwang'o lawi tibo yudo ka ji penji ni kaka wan jok mamine ang' na penji ni nyisa ang'owa funde manotimang'o manotwang'o lawi ni eni to koro mane mwawacho ni CBC ji te ok nyal bedo nong'eyo kwano ji te ok nyal bedo nong'eyo physics ji te ok nyal bedo ni timang'o nwadhi bedo laktar kaka Professor Magoha en gima CBC miyo loso gima ifwenyo gimibere ma ka en loso wich no emibere to watere dhi loso ang'o dhi loso wich ka en twang'o law na emibere jowa mang'eny gima nwawacho kawuono wach kaka ngima dhi gine ma ngima dhi mbele wang'iyo kata sani ma gima wanyalo wacho ni kik kaka wan jok mo odak kamoro achiel ka une dala kata ka miyo gi dichuo onego be ni be watimo ang'owa ng'ama miyo wang'iyo nikech samoro ka en ni yuto biro mana ir ng'at achiel ni en ng'ama otimo ang'o en ng'ama dichuo ema yuto kende to samoro bedo matek ma ok nyal timo ang'o ok nyal romo. Erokamano ahinya wine masinego bed ni koro wakawo paro mogik ang'eni chenro mano mar kowo ringre mar George Magoha nobito rocho kata mana twak mabende nwantiere godo to kata ngeno mara ni jopiny bende noyudo twagni e yo makare lakini Pastor Mark pod intiere kaunti ma Kisumu winjowa mane kinyalo mana winjowa wach ni mogik kaluwore gi thuond wach makama mos ahinya kaluwore gi chenro mar Magoha nwarocho chenro kata mana twak matin wach ni mogik dak kwatieko chenro makama dibedang' kwatieko chenro makama amba timo mos ne jok Magoha gi gik motimore ne josiasa jo Umeru osiepe kod joma notiyogo watimo mos makende Nyasaye mondo obed kodgi kendo omigi chir Magoha ni ng'ama ber otiyo matek wambe wabro tieko tichwa wabro romo kod Nyasaye ana nyalo wacho ni e ngimani kwaseduoko gik moko chien dage ngimani kik ipiem kod ng'ato kik idag kigombo kaka ng'at machielo dak los daku kaka un wuogi e raha gik matieko pesa koni kod koni kapok ikendo kapod ionge gi jogi chan ngimani e sechegi kan mago moko koni kod kocha nikech kibiro mbele koni to medo ridore mane gima nyalo wacho ni biro konyowa to kendo mondo imed ng'eyo Nyasaye ipenja kuma adole
kod kata kuma atiyo tich sae atiyo gi organization miluongo ni Trinity Fellowship. Ayale e skunde Monday to Friday, ayale e skunde nyaka Saturday go awuoyo kod nyithindo matindo e pastoral programs kwa puonjo gi wach Nyasaye. On Sunday a fellowship gi Shalom Ministries mantiere Bach Molem Kanyendo kanye mwatiye tich Nyasaye to wawuoyo kod oganda kamora mora magintiere kwa konyogi. Mogik kaw ngima iket mayot, kik gigi endi donje chunyi, kik chunyi to, kik stress mar ngima mi jogi mi wach ni ngima koro ewi biro nyalore anyala ka wan kod Nyasaye kata ngima tek kamano wabiro muoma onge gima biro bedo matek, wabiro nyalo kendo wabiro dhi maber. Nyasaye biro yawonwa yore, jogo mapok oyudo tich Nyasaye biro yawo yo. Nyasaye mondo omed gwedhou kendo ero kamano kuom miwa thuolone. Ero kamano. Ero kamano ahinya Pastor Mark, imbe na guni ero kamano kuom yudo thuolo mar twak kodwa e TV mar Ramogi. Masi wachni mogik watieko chenro dibedang'. Katieko nyalo wacho ni wanyalo konyowe kaka luo mar oganda mondo wang'e anena ni to kata ngima idho kama nendo twadhi nade. Mokwongo watema nena timo budget mondo ka gima ok inyale budget ni no kata kinyalo chove mbele ting'ado. Mar ariyo ni watema nena ni ji mondo ken. Nitie kata simbi kanyo kidhiye gine tibo yudo ka in ja Safaricom to nitiere kaka inyalo kata ma kano siling 100 odiochieng'. To ber ni nitie gima iwacho ni compounding. Oyudo gine interest pile pile. Kata ko siling 100 emiketo tibo yudo ka chieng' makoro ok inyal tinyalo gole. Kendo kidhi nyiewo gik moko watem mondo kik wadhi ni dhi kaming'iye nyiepe ne minyiepe pile. Ng'iye anena chieng' moro nyalo yudo ka kaminyiepe no bei opogore. Ko kapok inyiewo gimoro to wuoth anena kuonde moko 2-3 kumiyudo ka bei yot cha ema mondo igine. Matiende kendo manyalo jiwo jowa ni mondo ji kik inyiew gima ok idwa. Nyiewa gimitimo ang'o gimidwaro. Kendo kanyalo wacho ni watem anena kaka joluo ni mondo wayud kumwa yute opogore. Kata kiyudo ka in kata manin ng'at ma wang'o chumbe tinyalo timo ang'o ichak imany kata kimanyo kiketo kamoro mar M-Pesa kata en maluoko mtoka kata en mana marang'o ichak itema nena ni kwa nyalo yuto ji 2 ot ka in ng'a use nyombo tiyudo kopogore. Koro wanyalo encourage jok ma wadak godo ni mondo umi joma mine thuolo mondo embe kata okelo ma siling 50 opogore kata uso mana nyanya gi skuma kanyo. Ibo yudo ka chiemo mane ot pesa madini dhi nyiewo godo nyanya gi skuma cha okelo manogine kata uso manomena ang' ne yud kok mi siling adi kawuono wanyiewe ang'o breakfast odnieni. Gimachielo manyalo nyiso jowa ni mondo tem timo kabisa nikech ngima to kaka wadhi to ok dhi bedo mayot. Sani en wasebedo kwa wuoyo gi ni Ukraine. Sani ng'iyo kaka dolo timang'o dolo dhi malo. To wan Kenya ka ni gik ma watiyo godo mang'eny wagolo gi ang'owa oko. Ngima ok dhi bedo mayot. Ma koro nyaka watim ang'o waikre aika. Wapuonj nyithindwa mondo tim ang'owa oyud skills gima ginyalo konyowe godo e weche mabiro. Ibo yudo kata ka ina ni dhi timo wach wang'o chuma, wach plumbing. To kidhi ng'ato gi certificate to pogore moloyo. Kik wawe jowa ni koro ok dhi ang'o ok dhi school. Hapa ni mage gik manyalo timo ang'o anyalo tieko godo. Erokamano ahinya Masi, imbe wagoni erokamano kuom biro twak okinyi makawuono. Koko manyakora mgejwang' wimbe nagoni erokamano kuom ote mabendi oro, ote mwasomo, simbe mabende goyo wago erokamano ahinya. Parni chenro karamna twak e chenro mar mbaka oromo koro rumo sana no kanyo kosekadho dakika 5 tok saa 5 mar okinyi makawuono. CPA Masi Ong'onge nantiere godo ka japuonj mar mbalariany mar 2
Duke. Kata kiero Technical University of Kenya, kanyakla kod Pastor Marco Mondilieta, mabende nwantiere goda chiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. In bena goniro kamano kombedo kodwa e twak makama. Ilojo weta mabende natayo chenro makama ukiny makawuono nantiere gi Joyce Oduor. Jogo picha kanyakla kod Jomak Duol. Erouru kamano kiny bedo do chieng' orituru masani nyinga Sharon Ong'ao.